Oyaore Nyakwara Mogajwang' okinyi machielo tarik 18 mar dwe mar aboro higa mar 2025. Okinyi ma bende Jehova Nyasaye ogwedho kod koth bore Nairobi City kameja ka okinyi ma kawuono ni kanyakla kod gwenge makaluo kaluro kod ripot mar duol makoro futo Maria Mekon Lwasi. Kaka pile oganda luo wacho ni koth wuon chiemo. En mor machalo nade bang' ka Harambee Stars ndiko loch margi kendo bedo kod points 10 e Group A tuke mag CHAN 2024. Mane mos ma jo Kenya mosrego kinyi makawuono ni 2.5 million koso 3 million bang' ka jatend ODM Raila Odinga bende bugoge gi omenda maromo nus million makoro jatuka jadugo gi technical bench biro million 3 Nyakwara Mogajwang'. Mae mit ma momi bende watemo jiwo jowani to ka in gi were moro mar weche mag adhula donge bernde an gi geno ni ok obiru mana kod tuke mag CHAN ni to kata kamano tuke mamoko bende jo tugo bro bedo kaneno mor e lwet sirikal gi ji mopogore opogore. Arwakni machiegni okinyi makawuono chenro makaka wanene nyinga en Victor Tino Makajo Mayie munda kaw thuolo mar wako jo ariyo ka mano governor monge portfolio kendo onge kod pending bills. Mai governor kende manyo onge devolution conference manyo timore dala mar Homabay county kocha. Mai governor ma county morito nye onge kod gima waluongo ni exhibition booth. Obro nyiso ni to ang'o mano timore kalure kod nyasi mar Dev Conference 2025 kachiel kod ma jachung weche luongo ni Ken Muga. Moro ka moro miyo gi thuolo mondo gimose Nyakwara Mogajwang'. Ken oyaore. Oyaore. Erokamano ahinya. Mose Nyakwara Mogajwang'. Oyaore Nyakwara Mogi kamoro moro ma intie. Arwakni machiegni mar mondo watwak kanyakla kata winje weche ma nitie makagi kacha kaka wan wang'iye mana kaka wanene. To wang'isi kaka wanene tin be nitiere kod thuolo mara wacho pachi chiwo ote mari koro wane iye kanyakla. Erokamano. Kachiel kod governor monge portfolio nyoche ionge Homabay county. Koso nyaka ne weche mag lony manyien bi tinde itiyo mana e yor online. Okido tiyo gi pes jopiny. Victor, okadwa tiyo gi pes jopiny e yo marach. Lakini wabiro kanyo, kanyo chuny wach. Ichiwo nade? Achiwo maber ahinya. Erokamano. Aneno ka iriwo nyoro Ken nicha no ori mondo bi som pap kaka chalo. Nadhi Uhuru. Iluongo nango? Ulinzi en Uhuru Complex. Uhuru Complex. Sports Complex. Oh, nyocho biro. Nyocho biro. Ukete orengo maber. Dong'eno ka nwakone adhula ber mana ka ng'ato nie bathe lakini nongo kende. Lakini ng'isa mondo bi awang' kore gi ng'weche. Apani expect obiro biro ka koro ginene ka koro in gi war maber. Inano kama wapale adhula gi nyambaga. Nogwela ni mondo mi gidhipim tienda ni namba 7 mawacho ni kata namba 11 maber ni. Ben gima wacho gi dhoga koso. En gima nitie. Ni neno gima time namba 9. Namba 9 kacha na yudo ka nyambaga kare defender. Nyambaga go defense to striking ogoyo. Dogoyo. Nogo gimoriwo. Ogo gimoriwo. Erokamano ahinya Victor. Yie mos Nyakwara Mogajwang' kamoro moro ma gichiewe okinyi ma kawuono no yawre uru duto. Jogo mochiewo gi weche ma chiedh nade koni gi kone Victor kaka pile. Piny ru gi meke wakwayo negi hawi mar Nyasaye jogo ma samoro winjo kaka wanene ka gintiere ute mag thieth osiptende kata jogo ma samoro wuotho kodhi neno jogi ma dendgi ojonyo kinyi ma kawuono walamonu kendo wakwayonu hawi mar Nyasaye ni weche biro dhi maber jogo man gi liete ma samoro ikore ne ko jogo wedegi kod osiepe kamoro amora ma gintiere jumani wakwayonu hawi mar Nyasaye kendo walamonu ni Nyasaye biro telonu jogo ma bendo chiwo gi mor kaka wachiwo gi weche mag Harambee Stars gi ilo mathoth gi Arsenal kanyo kik bi ahinya idhi ketho gini amomora ka idhi ketho gini wache mara bende wa gone Nyasaye erokamano Victor kamoro amora ma wachiewe ok en kayiem nono mondo mi wadhi e nindo to kendo wachiwo gokinyi omiyo en gima ber kendo Nyasaye ma wagoyo ne erokamano Victor erokamano ahinya Ken en mana mor lilo kawuono koth nitiere gowa ka kiche bendo saso kor gweng to malich ahinya en loch mar Harambee Stars odichieng' manyoro to machielo kendo nitie wuod bungu miluongo ni Alan Obiero ne chal ka gima Nyasaye nogwedhe safar adek 3 thing 1 Harambee Stars olo Zambia
odhi next round ma odonje quarter finals gi wiye te gi points apar a group of death thing too Nyasaye ogwedhe gi wendo nyathi manyako matin mar adek Arsenal nyo chako loyo Man U koro en gi loch adek gonde adek Harambee Stars logo achiel embo logo achiel Arsenal bolo gol achiel yes awinji aya achak gi mar Harambee Stars yes Harambee nodhi maber taparo ni mana kane jatend piny ondiko e mbui mare nyoro ni kane gini chakore ng'ama nong'eyo apani kata mana kocha owuon ne pod ok ong'eyo ahinya ni to bende onyalo go okang' mabor ahinya to en gima ber ni waseneno ka rawerego osebedo ka kane gichako kendo gikone kaka gichopo koro kanyakla kata jokanyo duto mosebedo ka konyo rawere mag Harambee Stars awacho ni rawere nikech gin joma tindo thothgi king'iyo squad no gin jo 21 ka 22 23 28 ka koro en gima kare ahinya king'iyo kaka tugo no tugore ma gikone loch oyudore ma koro Kenya odonje quarter final kata jo Swahili wacho ni robo koro aparo ni en chiew ma koro Kenya chiew godo fwenyo ni Atalanta wantiere godo to gima dwarore en mana jip to jip ni nyalo wuok kuom kidienje mathoth mokwongo jip wuok kuom jonyuol ma bende ogolo nyithindo piny ka dhi godo malo ma bende fwenyo ni nyathina ni nyalo go mipira koro wawe ajiwa dolne kana ajwala moro kata ng'iew ne ABCD moro chak gweyo kendo jip wuok kuom jopuonj ma bende thothne bedo gi nyithindo kinde ma gin e skul mafwenyo talanta mag kendo migi thuolo mar piem ma nitiere skunde jip kendo chako biro ne klepe mosebedo ka manokawo jotugo gi kendo mosemiyo gi thuolo mar tugo ma koro gikone kocha manyicha ne okawo manyien Benny McCarthy oyudo thuolo mar yiero gi kendo miyo gi thuolo mar tugo koro jip wuok e rang'iny ma kamano kaito jip bende wuok kuom sirikal oketo mwandu kalo kuom ikonegi chenro makare mag tukegi to kendo koro jotelo wuon kendo donjo fukegi kendo chako jiwo jotugo gi ineno gima notimore ma koro gikone jogi sani nindo mana gi $1.5 moro ka moro to udi bende rito gi mbele ka ma kapo ni gidhi gituro ng'ut ng'ato e pap ok awacho ni gimakament makmana ka gidhi giloyo pich gi machielo no ting'eni koro udi be gin go koro aparo ni mago gin jip duto mofwenyo ni kare dhano inyalo jiw to gima duong' kendo mafwenyo mamiwinjo kane jatugo Mushiri ne wacho kane entiere Citizen TV otieno no wacho ni ok de giwuondre to pesa cha otiyo tije pesa ne chalo jatugo namba 12 margi kapo ni nitiere thuolo ma namba 12 tapani pesa notugo 12 wanyalo kira 13 nikech 12 gin johera mag adhula be ma no chako wilore mae koro wile koro johera biro namba 13 nikech apani johera kata thuolo mokalo gimbe gisebedo to pesa mane onge koro pesa ne ma koro no biro chako medo kendo mijingo koro aparo ni en gima kare nikech ng'eni klipe wa gi thoth gi onge kod nyalo mar pesa iyudo ka samaro jotugo to gope gi kende ma gibandho club margi thoth mokalo koro kapo ni yudo ng'ama nyalo mi tieko kodi kas gi receipt itieko ne to semi mari tieko to semi mari aparo ni en jip makare ma jotugo go yudo ma samoro klepe gi ok giyudie to kendo wanyalo wacho ni kodok korka weche mag pesa ma bende inyo klepe gi en yot ma koro sani bende gintiere godo nikech koro jogo moseneno kaka ne jotugo gi tugo ang'eni joket mwandu nyalo dwaro biro keto mwandu e klepe mag gi nyalo biro manyo thuolo ne jotugo gi mondo odhi tugo kuonde mamoko koro aparo ni en gima dhi konyo opira mar Kenya ahinya koro mano korka Harambee Stars gima agisi Victor ni kik chak keth nyingi pesa ni pesa ber pesa ok ber pesa ber sana ber saidi koro wamed mana golo pesa kapo ni njo Karaela no osingo 500 ne jatugo ka jatugo koro aparo ni kata wan ka kapo ni obika mongiswa ni mara koro goura ga piny motegno kendo gima rach okwer timiyo milion para dipono nyago ya inya koso kaka neno kaka Jay Bonyo dwa golo ne Jay dwa lendo Jay landa gini landa gini wawagi HR ka cha gini landa ticket nato yena para
Magien maye kadhi. Ato ngene jogi yena maye. An marufuko ni aonge. Mi chuelo yo. Yen cha bedino mi arambe sa tuga macha ya. Ingeni kwa pidho yen ni loch magarambe stars sani. To in 5 years. Gima yen no bro timonwa. Bor. Lakini ngamolo na dot sani to kokon. Ena no gima timore. En ni unyalo wacho ni okokony sani. But nyaka watima ng'owa wang'e mbele. Manadie. Nikech kwa pidho yen ni loch ka loch marambe stars ni. Yes. To wan joma onge go. Wapidho yen. To bang' higni 5 to wabo yudo ka yen man wapidho gi bro miyo wa mwandu mang'eny. Emomiyo kionge go kaka onge go ni to pidhi yen. Mano bende miyo mna chiwo mari ne piny Kenya ne Harambee Stars. Nikech ka koro bang' higni 5 to koro itong'o gi uso gi. Dongi pare ni loch mar Harambee Stars ema koro kelo gimoro fuki. Koro wapidh ne guru mna joma onge go. Joma moso lwete. Ok ne muso lwete. Ena ni joma onge gi milionde. Nikech ng'eni machatuk Simon machatuk milion. Machatuk milion. Kionge milion to get tiende. Nyakring mane reru mari. Kikirengo kuma reru. Nikech kori nyawang. Kimo mano wango godo koro jo Arabu kaka. Kori nyawang. Koro anda wach mna ni loch mar Harambee ni. Ber. Aparo ni jo Kenya mor. Makadi bede nitie ng'amok mor gi gima timore na Harambee Stars ne. To bendo wachnwa ni to kara en ang'o mabiro more piny Kenya ka. Nikech gima yawuoyi gi timo VOJ en gima ne okugena. Nyakwar Perez ni aja opira e kindwa ka gweno bende awinjo ni samoro goga pok aneno. Awinja ka gweno winja ora. Pok aneno. Agombo neno. No neno. Kure. VOJ no neno. Dhie papo kendo. No neno Saturday. No biro. Nyo ane pap Saturday senior. No neno gima timo. Wete 6 aside ka opira. Okay. Gede chuny. Ma ka gi jodongo ma jodongo riere go. Opira eni go e 90, tigo e pap ma full length. Matagala. Ki ringo ke go ka go. Abegije. Itemo wacho ni goal post matino machalo mag handball ka. Mano football. Nera ocho ni nyaki bie shoni ne ke. Arao. Kone go bena dich ka moro tarao. Erokamano. Ndio wache wacharambe. Erokamano. Iwacho wach mangimande ni jipo ma jo Kenya wuogodo oko bende mar jolo jo Harambee Stars gichiwo ma jatend piny Kenya en gima nyaka wadhi godo nyime nyaka okang' ma koro Harambee Stars biro chopoe. Nikech nyano ka oganda moko oketo siasa mar piny kendo gin gi gima oluongo ni followers e social media to chal ka gima gimiluongo ni patriotism ni onge go kuomgi nikech siasa moko mag pesa boro ni. Tigeni mano gine mara modho chunye. Nikech ikawo osigo mokone gibed go tikete dho chunye. Ok en paro malew, ok en wich mariek. Nikech VOJ nyithindo matugo opira gi sama gine pap kanyo to giting'o bandera mar Kenya malo. To sama giting'o bandera mar Kenya malo to ng'ata neno ni mano piny Kenya. Ok neni gi kabila mari, ok neni gi chama ma intie, ok neni gi ot midoke, ok neni gi gimoro amora. Rangi maneno kacha en rangi mar Kenya. Ma kidwa wuok, tidwa chako kete gik matindo tindo siasa madhoudi, siasa mara kena ng'ang'o. To bende wawuore ni to ito kara idongo nade. E udi, samidok e udi, ka in gi min odi gi nyithindo, kata ka in gi wuon paru gi nyithindo, kata ka in gi joweteni. To ji neno kit sinani ma nyithindo gi okete pap. Tugo ma gitugo gi loch ma giyudo. To ni into ni mano ramodho chunyi ni dwa kete siasa. Wete. Gimoro nitie ga iwacho ni piny ka piny okinyi to nitie jok ma nyaka menyuka e ka wigi murore. Ka mondo gipar paro maler. Jogo dwaro nyuka maliet. Mondo mur wigi, mondo gine gima kisungu luongo ni the bigger picture. VOJ kunyalo paro maber. Mana dwe mar 7 ka. Flag ma Kenya ni ne symbol mar maandamano. Yes. Then a symbol of protest. Manga motinge
jok manitie kweth mar serikal ahinya to bilagi to neni mnakaja makosa. To sani kiwuotho gi bandera mar Kenya, en moro manade. En moro manade makineno ka ji donje stadium, to dhano ting'o flag te. Flag mapok oromo kata dwe achiel, yo kanyi iting'e ka to bila nyaromo kori gi dela. To sani kiting'e, to en mor. Sani kiting'e to ji pamo apama kamora mora magintie. Ogolo kweth te nyaka jeziro mileage be ogolo oko. Flag no sani kamora mora ma intie. Kata an bende nyamanyo mora an kode nyamburu na kacha. Sama wuothe kor piny ta afuaye. Nikech koro en gino manyiso ni wan ji achiel, wamor gi gima Harambee Stars timo, to kwa wamor gi Harambee Stars kende, wamor gi gima piny owacho mar Kenya otimo. Nikech bed ni piny owacho onge gikruok makare. Dok wachopo kuma wachope. Bed ni jatend piny okuketo gimiluongo ni political goodwill. Nikech chani nonego watime higa mane 2018. Dak no watime. Bende ni winje kata ka piny owacho mandalogo nokete mahino. Ji mang'eny ok nyalo paro nikech piny owacho nokokete gimiluongo ni that political goodwill. Adiera makende en ni sirikal masani mar William Ruto nyoro dwa keto mahino ahinya magiwacho ni gini nyaka timore. King'iyo kata kit pewe makoro tim renovation manyo tim Kasarani, to tim Nyayo, to gi Talanta migero. King'iyo kuonde migere stadiums, infrastructure mag sports, adiera makende wawachie uru ni sirikal mar Kenya Kwanza ni odwa time maber moloyo moko. Temo miyo waneno results gi. Nikech bedno piche gi Harambee Stars go gi DRC, Harambee Stars go gi Burundi, dok wayudo duoka inani nikech support magiyudo kuwuok kuom piny owacho, support magiyudo kuom jo Kenya. Emomiyo nye walamo ne opira manyoro wago jo Zambia mondo quarter finals watugo ka. Kik wadhir jirende wa madhogi ng'eny wer kacharan. Wora gima de waneno. Kiswahili madwa wachno jo mabe akiani dure kanya. Pap to be ok gidonje kata. Wer kacharan. Dogi wer kacharan minyo. Kacharan moro manyinge ro chalo gi nyingi. Singa. Macha singa. Singa gi singa opogore mo. Singa gi singa opogore. Sadira makende ni sirikal bende nyaka wapuo nikech gidwa wuoke maber. Erokamano. Ken nise mulo wach ni governor en mor machalo nade. Ne en gima ber ahinya bang' kan nyocha kafu kumwa ni local organizing committee mar Nicholas Musonye kacho kod FKF kokalo kom president mar gi team mangima gi migawo mar arita nyobedo piny mobedo kod paro mar keto kuonde molong ni fan zones, kuonde ma johera nyalo nene dhula. Kar hemb koma Tomboya kacha, Baba Dogo ne nitie kamoro, Kibra Kamkunyi ne nitie, Uhuru Park kane nitiere. Ne no kang mabende berie ndi nikech ji te ok nyalo donje pap. Victor wa agoma na wiye matine ke chingene nitie chuny wach manchane jeyo se chakonwa e gang kocha. Yes. Moko adwa ni saonga wadwa ni yuda maber. Wamake gi thuoke. Kaka jopiny rite. Koro yina ya kauda kariyo kende wi wachni. Aparo ni en wach maber en poch gi pak ni Harambee Stars nye gimiyo wa mor. Mor ma wabudho kapok waneno. Ahinya kikelo gi weche mag adhula. Nen moro miyo wa en poch gi pak ne jotugo. Jo Kenya fans hapa ni ne gitimo maber. To bende kotenore gi migawo mar arita. Nikech chien kacha paro ni bedo ni podok ne wa host tuke mapek machalo kama. Kanyocha gigi nochakore ne wakia ne waonge experience. Momiyo koro neno ka ne chuno CAF ni nyaka koro riewa gi thuon. Mondo wabed ni wanyalo bedo gi kido mirito godo welo. Nikech ing'eni kanyo welo biro to sama welo biro to ne wan gi kitwa moko. Miyudo ka samoro welo ne chiemo to nyithindo ng'ong'a. Nikech ok wang'iye kit welo ainagi. Koro ineno ka koka wapuonjore kaka irito welo ainagi. Taparo ni nyoro johera jo Kenya johera magadhula nyo behave yo mowinjore to piny owacho bende no chiwo alternative nikech nyo nitiere kar neno gigo kuonde auchiel Nairobi ka ma bende waparo ni ka koro wachomo quarter final governors bende koro nyalo kawo okang' makama kata mana wajumbe
mai sama koro joka we thuolo jo siasa mabende go e dandgi kai kama koro bende counties moko wan nyaka gi TV mogure ndara mar keto lendo mag gik ma county timo koro sani nyalo keto gi jopiny one gik mitimo go bi ket kanyo mondo joma ni Kisumu mabesa moro nyo gombo aparo ni Moi Sports Ground kacha Kenyatta Sports Ground kacha no nego beni ngato seti gi wiye dhano ma wiye konyone no nego beno setiyo gi wiye oketo ne jopiny bende kacha mondo mor manyo waneno National Archives kacha bende jo Kisumu no yude nikech ing'eni mache daga dhula Homa Bay kacha makoro naneno ka dhano ringe mbui jotelo ringe mbui post congratulate Harambee Stars ne to jogi to gombo nikech ing'eni TV ni Victor stima madala ni bende samoro ipimo ka yath ma stima nyola jumbe ariyo pok oduogo stima bende chalo dhako modhi limbe kata miyo modhi limbe mos DP mana ke dhako nyogo koro musa inya e kaka wache motama koro yudo ka no nego bed ni counties gi bende bedo proactive koro kata mana Migori cha bende na nyalo timo gik makamagi mondo joera mag adhula gi nyi keto ne gi screens madongo TV madongo makoro ji budhe abudha aparo mit mar adhula ok nene kindi ng'at achiel ku ng'eny cha mit eka mit ne magoli odi tidhi neno kaeto Victor ng'ini gima koro miyo gini bedie mamit iwuoyo gi joma nigi mon e udi nika ng'ato kowuok nodhi neno opira oko koro e thuolo ang'o mudwani wakwani ruse shone wachuru mar Harambee Stars winjo kama okelo no konya chomo asekelo kanyo nikech ang'ene kanyiero wawe koro Victor gimachielo en ni en poch gi pak ne jatend piny William Ruto to gi migosi Raila Odinga mana kaka Jay wache no ka ng'ato timo gimaber tiwachie kinde duto gik ma William timo thothgi ok osebetega maber kata jopiny ywake lakini wach mar adhula mar Harambee Stars to timie maber number 1 ojiwo jogi kendo bedo ni ne enie pap nikech gini magi jotelo ariyo madongo sama gibiro magichung' gi jotugo gi kende nyisi ni ne gintie kendo ka gichamit ne ma William ka golo no tino kochungo modhi onyono nyaka chuma man mbele kacha ka koro jatend pinye mowuok Uhuru ni nene pap didi Kibaki ni nene pap didi mana Moi Wuod Dunge emane beto timie gigi koro bedo ni William no wuok okotoko wuok gi tim ni neno ka olimo joka sama pok gitugo munyiso gini wan kodu kendo ineno ka bende otimo to wacho chon no tenga sani neno ko tengo to bang' ka dhulo timo to wacho ni utuka ka un wambe watimo kaka watimo nade atuka kan kembo tuka ken koro dine onge kech ing'eni ka ng'ato paro no omenda cha to osego plot moro oseko ni omenda ni ka wuok tan gi matatu e ndara manyo chanda mae katieko to bende en gima ne waluongo ni inspirational moment Victor nikech nyithindo gi koro ginyiso kata nyithindo moko mane secondary school matuga dhulo kucho ne kara dhula nigi nengo nyalore koro aparo ni bende okang' machielo mabende jotelo mana ka pod adugo kuom jotelo kacha giwe beda ni na congratulation e Facebook county government to bende gi jok mamoko man gi ting mag nyayo weche mag tuke e kor gwenge bende koro nene gimbe gikawe kama William okaweni adhula ma waneno e pap makoro ger masia gi Homa Bay ka gi mamoko gi gin bende koro giwuogie ma ginyalo jiwe timbe moko mawuok e county onego bene sani wanyalo yudo kopogore gi Gor Mahia to wane gi tim moro moya Homa Bay bende mabiro feed Harambee Stars onego bed ni kik wane mana ni ka siasa oromo to lewni mag CDF gi football ga dhula gi ichiwo ne nyithindo tugo talent gi giga kanye mane gima koro wadwaro talent bende gole grassroots nikech kora dhula waneno ka kare nigi nengo erokamano nya wach mangima mokalo miya paro gima sini ndalo moko no mulo ka weche mag adhula mathoth na timore dwe mar 12 obro gomba ka chieng' moro achiel nyakwa mo jong mar sok wachno matut kata kamano mor poni tiere jafwambo gi keyo mar Royal Media Services Alan Obiero Nyasaye be nogwedho gi wendo nyathi makidoro manyako mae bende en mor ma bende wagonero kamano Jehova Nyasaye ka oro ote mag puoch gi pak ne Alan kod min ode Angela mae kaka weche nyobedo nyoro mano ja Arsenal nyoro ko jasi mar Harambee Stars Kenya mano chief of staff wuoyi mi dhi gudo wuoth komanda yie gudo da kuon ting'e ni kuon bro chiek manen en puoch gi pak mano Jasina Woya chief of staff ne mano ko wachieng' cha
donge dineno ka weche nopangore maonge weche nopangore maber fang'ano. Yes. Nama mungwana. Nama mungwana kabisa. Waduoko ne Nyasaye erokamano kendo wakwayo negi hawi maber. Mano nyabungu. Mano nyabungu. Mbele kucha wabrogo kode kwano. Mag bondo. Congratulations Alan Obiero. Jobondo mo. Kachiel kod Angela Okech. Yes. Nyagem kuom kelo wendo with mogundho mar Jehova Nyasaye. Nyara oneno gi odhiambo manyoro bang' ka nyase uki wechega maka kod kacha nyayudo ka mama ngima jambetre bende nye ngima nyodiye ma oneno mana adhula mar Arsenal e simu. Ne wadhi gi nyasuba Zainabu mar neno Anji gi Alan Obiero nyoro godhiambo. Erokamano pod gi pak Alan Obiero kokalo e mesa mar kaka wanene en medo kwayo ni hawa maber ahinya sama kori ka orusa mar bedo ot PD obed rusa mar PD wiki kwil ne bende wiki kwil gima samoro jopiny ok nyal ng'eyo ni Alan Obiero bende en achiel kuom ma tim mar kaka wanene yes ben mani ok dwa bed mbele te Mano jabola motegna erokamano poch gi pak ne Alan yani ayudo ka kare dhano dich Nairobi ka Victor Gio dich Sai Martin wago gi chog Gio dich poch gi pak ne Alan mana kaka jay wache Alan wi makunyisi ni governor kama intie no be M-Pesa nitie to kidhi ka M-Pesa si penjo ja M-Pesa ni be in gi float okipenjo nataka kutoa ngapi pesa malaya ene diga kipenjo ni be in gi float kinde duto kineno ka M-Pesa mare winjore ka biro to ikawo mitiek ne joma biro koro iyudo ni ja M-Pesa nyaka dhi e bengi. Erokamano nawuotho kode kamoro to jambetin sawa bana wachne kikini kamedwa ni kel twak ng'ato wa kodi mabor ahinya mar Nyasaye med gwedhi kendo med riti in kod familia mari gi joma matindo te jobungu ariyo ma yawuigo kachiel kod nyabungu ma Nyasaye okelo e familia no. Ka kamano nyakoro Mgajwang' wa loro sulano gi wach maket kod mano higni 12 nyaka ne obed kod sirikal mar kor gwenge. En ang'o ma piny Kenya ka oseyudo to en rem mane ma osebedo ka nitiere nyasi nyobagi kaunti Homa Bay kama nokelo kanyakla sirikande 48 sirikal achiel momwonyo sirikande 47 ka giporo wach gigo machiemo ni to ang'o ma osetimore nyaka ne obed kod sirikal mar kor gwenge. Weche nyobedo mang'eny. Jatend piny Kenya William Ruto bende nyowacho ni ooyo nitie tije moko maromo 14 mane ni lwet sirikal mamalo makoro ye lwet sirikal mag counties. Jatend ODM Raila Odinga bende kane loso nojiwo ni kawadhi nyime gi chenro mar devolution ni nyaka obede kod paro mar neno ni kata somo sekondar obede lwet sirikal mag counties mekwa. Nyocha bende osiemo senators ni wach mar siko luongo governors bore Nairobi ka ne osiemo wange usoko wange kanyakla kod penjo gi penjo mamulo ka gitiyo gi pesa en ketho sa to en tich ma MCS onego beni koro timo. Penjo maduong' eni bende MCS osetimo tijgi mar keto nyong'ong ka governors tiyo gi pesa e yo mowinjore magite gin mbaka mano mitni e county Homa Bay e romb kata bura mano kelo kanyakla jo kanyo mopogore county governments NGOs kanyakla kod jofwambo gi keyo mane menyo ne jo Kenya gik mane timore. Kumachielo bende en mbaka mar wich kod mano neno ka jomoko ne penjore to counties no pedang'o e hema monego beni koro ging'iso gima giloso e counties go. Counties moko noketo rang'isi mar chal mar boma magiparo ni kabeto boma no bedie e higa mar 2035. Counties mamoko to ne wachore ni obiro kod rech motuo maromo 4 kod pichni mag thuondi e kind mamoko. Ma wach mano kelo penj mathoth kuom oganda magi kod mamoko mathoth nyakwar Mgajwang' en mbaka ma oganda nyaka goye. Senior higni 12 pesa kiriwo kanyakla ma counties makaluo oseyudo laona bilion 200 gi wiye. King'iyo kenge mawasego be wan kama ber koso wan kama rach? Be pesa mosekelnwa gi romre gi kit dongruok ma wanenogi? Erokamano VOJ, mokwongo awach ne en poch gi pak ne county ma Homa Bay kuom chano budho mar atipo. Se loso gi ji mang'eny manyoni Homa Bay ng'eny gi mok ginonagi to gikona ni chenro ma Homa Bay nye ber.
kaka kaunti nyol chano chenro no gi COG giwacho ni nyene urea mamalo en puoch kipaka hinya ng'e chiel ariyo ji mabende ne tiyo matek kanyo kotel ne gi governor to gi jalup ne to gi jodito duto ma kaunti ma Homa Bay be awach ne gi puoch gi pak kawo ji mahinge 10,000 mondo ikete chunya sego maonge both mang'eny mwawinjo ok en gima yot en puoch gi pak ne governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga to gitim mare gitimo maber giting'o nying joluo malo giting'o nying county ma Homa Bay malo nikech welo nyo donjo to kendo wuok kamor johala bendo go girungu ji nya winjo non kagan kacha benje ne nitie jok manyi kawo kamoro ne nitiere ura ma anyalo nyionu chae anyalo wacho ni an gi nyalo mar nyieo ne ji chae kawuono bas breakfast na koro sedas kamano to koro ana bero kara koro watiek chenro wadhi wame ka gir metho nitie ero kamano nikech ok en tich mayot so en puoch gi pak to kata gi jo security ma Homa Bay jo national government mantie Homa Bay gik manya gitimo nyebe chunyo wach VOJ ni to devolution higni 12 bende nitiere gino maber moseneno nitie gigo maber moseneno achiel kuomgi en ne japiny sani yudo gigo modwaro kuom serikal mar loch gwenge machiegni mar ariyo en ni pach japiny ikawo e seche duto ma serikal loch gwenge dwa timo gimoro kata kikete tim to mano pod nigi kiawa lakini nikech ikawo pach japiny mano ber nikech kineno kata ka samoro weche mag budget samitimo public participation tineno ka jopiny dhi tiwacho negi ni budget wapango kama to wadwa timo kama unu neno nang'o tinywando pachgi e gigo mago gik mabeyo mar adek VOJ en ni wanene ka mwandu nitiere counties wa kata bed mna ni samoro gin mwandu mobedo concentrated lwet ji matin to mwandu no nitie nikech sama ng'ato biro moya otende cha ji mondiko ng'eny ka ng'ato biro moya oktani koro ni en ofise moro ineno ka koro kwa kinde jok matimo audit gi office counties jo survey gindike ji mago ber kendo gima ber en ni japiny neno no suru mochoko mabire serikal mamalo ni koduoge county sama koro chuli ji to yude ka pesa ni timang'o aringo ne machiegni kendo onyalo yudo ka en ja ohala uso nyanya uso lot en gi buchari gik makamago pesa ni samo chul jogo matie county to giyudo ka timang'o ka nitiere kata kamano gima ne devolution onego tim en gima japiny to pok otimore nikech higni 12 giduto jogo mwayiere office madhi bede lemo motegno monego bed ni miyo devolution tiyo pok ong'eyo nang'o midwa ni gitim kane wach devolution obiro Constitution of Kenya 2010 jok manondiko katiba ni kane giwacho ni devolution nyaka bedie e pachgi ne gin gi paro mar states 50 mag United States of America kaka tiyo makain governor ma California to Iran California in gi pesa in gi budget to in gi officers magi to in gi kakitiyo ne jogi maber to kendo gima timore Nigeria makain governor is federal states 36 mag Nigeria gi to ina dhana manyalo run state no ma onge gimoro ni biro Nairobi State House kwa pes maendeleo ni ingi project moko midwa notim tibiro ir national government mondo timang'o mondo konyi timo mano emane jogi paro mane constitution ni oneno to makosa mano bedie en ni hangover mar loch machon makain jatend piny to pod idwa ni ji obi iri pod idwa ni nitiere kaka idwa bet gi jomoko tikonege ni kumia matamiyo ukura
kumia kura tamiyo maendeleo ni ema pod timore Kenya waka. Ema miyo devolution wa ok nyal timo ang'owa, ok nyal timo maber. Ng'enyne ahero ga winjo kaka Profesa Nyong'o, gavana ma Kisumu, loso ewi devolution. Nikech ong'eyo gima devolution onego tim. To kendo samoro bende iwinjo kokwero ni gik matimore national government ema miyo devolution ok nyal tiyo maber Kenya ka. Nikech ji pod paro ni with devolution pod nyaka waringe sirikal mamalo mondo wamany pesa moro kata wamanye maendeleo moro. Ok onego bed ni timore kamano. Tang'o miyo magi timore? Magi timore nikech wan gi od bura ma pod neno counties gi jok marito counties kaka jok magi piemgo. Koro chike manyaka giketi mabiro bero loch gwenge ok gitim. Nikech pod en larruok. To bende mamora ga samoro ka ng'ato ne MP to ne en gi nafas mar loso chike to dhi obedo gavana to kore kodwa mboro ywak. Kendo akoga ni med ywak. Med ywak monde king'e ni nafas mane in gode od bura mamalo. To kata senate mar loso chike mabero tije county nokitimo. In ning'iyo ndalocha ok ning'i ni county ning'iyo ni gavana Ogwene, gavana kucha, okadwa yiene mondo tim ang'owa, mondo tim maber. Kikia ni bende ibro tim ang'owa, ibro ka ofisno. Nikech sama ine od bura, mone gilos chikegi. Tineno gavana Ogweno, tikone ni nikech adwaro komugo Ogweno ni, chikegi ok bi miya, ok wabiloso, mondo wa frustrate godo Ogweno, mondo jopinyo neno Ogweno kotiyo, mondo tim ang'owa, ogolo ofis mondo adonje. Kisungu maber wacho ni wembe ni ule ule. Neno. So counties wa pok otiyo maber kako nego giti. Nikech jok momi ting mar rito counties gi ng'iye kaka yo mar loso mwandu. Yo mar bedo nyiseche matindo masamo wuok dala ne kata kamoro modake. To mtoka aka gimo opoda nyaka go bei mtoka mna malowe gi weu gavana biro. Makom modwa dhi bete ko wuok ni bura nene Lefunga Kobiero to dwa biro bura Lwanda Kotieno mitoka achiel gi miluwe godo ting'o mna kom ma gavana dhi bet. Ineno. Nikech gavana nyaka bed gi kom mopedh gi gima kwar mana kaka itimo ne president. Ineno. Ni kuonde moko bende gavana ni mna gi cho mare ma cho ma gavana ang' ne dhiye ni oting'o mna gi mtoka achiel ma bende luwo gi moko turi. Manga mo o graduate wuok e mijumbe to choma nyo tiyogo ni koro kodwa tiyogo. Nyaka ting'ne mare moyiedhi. Nikech koro wan gi nyiseche matindo. Mage mamiyo counties wa pok otiyo maber. Mondo awene jowadwa nafas VOJ. I wacho ni to gik manyo inyiso e counties mopogore kaka timore kanyeni Homa Bay. Ang'o miyo nye waneno giga inago? Waneno giga inago nikech counties pok oriti e yo monego riti. Emomiyo gikia gigo monego ginyisi. Azimio Jakom Raila Amolo Odinga ne nigi plan maber. Ne nitiere gimore manifesto gima niluongo ni one county one product. Miwacho ni county achiel manye gimoro achiel madotim maber. Kata ka koro en rech motuoni nie mudhi display to bed rech motuo tung'iso value chain gimomiyo gin important. Products mage pien rech kugolo uloso go dang'ango. One county one product. Nikech gimomiyo jogi nye onge gi gima ginyisi nikech idwa tim gimoro amora so long as jok marito county gi nyalo se pesa. Allowance mar dhi e conference. En allowance mar dhi e conference to kata kilose e county to giyuto nang'o madonjo ofuko gi. Nikech Charity Ngilu e bwo loch mare Kitui County nochako kambi mane loso uniform. Nanga from Pamba. Yes. To mane wacho ni en gi nyalo mar twang'o uniform kata mar jo NYS. Exactly. One product. Yes. To the same then Kitui mane kivutha Makueni. No biro gi yore mag loso juice. Juice, yes. Mane giwacho ni Makueni ka wan gi maembe mang'eny. To jopur wayudo lal mathoth nikech maembe ni kosepone. To towe puodho kokamano ti use bei mayot kata jochumbu biro to ware
maembe nyio Simon to kokel Nairobi kato nyakwar Peres wadhi nyio maembe achiel no siling 45 to japur mama kwene otimo ang'o oyudo mna Simon kende kore manoko ni kar mondo gini dhi to waste walose uru ne juice to juice ni wause wa export maembe ni ngeni nitie gimoro miluongo ni maembe ma dried kidhi e pinje moko gitigombo maembe to kibi yudo maembe ma whole fruit nikech en expensive kore yudo ma dried kore mi ka otimango ichame ka ngama chamo crepes kato muogo mochiel ni so make gik mane gikogni timo kama county otimo kamano to gibredo kanitiere product ma ginyalo showcase to kudwa kawo achiel kuom maro wacho nudwa timo palm oil no bende na mbaka onge kumitime mara nudwa aggregate jopur pamba no bende aggregated seeds lewa angotim mara nudwa puro mchel so uyudo ka county achiel nudwa timo gik mang'eny nikech ing'iye gi mind ni gini kwa timo to wanya yude Simon moro marwa madonjo ofuko mane momiyo counties waktima ng'awa oktima ber wakaw yweyo matin Nyakwara Mugajwang habro joweto wabro kwanye gi kama senior JBO wego no Nyakwara Mugajwang en kanyo sade kodong daka beach kende mar okinyi makawuono in be kaka janeno kendo ng'ama ni e piny jago kura inyalo pimo kodwa ni to be ineno ka wantie kod olemo mwanyalo kwano ni sirikal mar kor gwenge osekelonwa koso dibed ni wan mana gi nyiseche matindo ma bende koro dokore ruodhi ma ji koro lamo to tich bedo manyapndi to dibed ni migepe ma onego bende konyo loso chike kama oting'o bunge mar piny Kenya bende osebedo ka loso chike moko manyap ma ok nyal tego sirikal mar kor gwenge koso en ang'o Nyakwara Mugajwang unyalo paro report mane ogol bang' yiero kata bang' kura mar referendum mar 2010 ne oyango ni achiel kuom gik mane omiyo jo Kenya nogo kura ma karomgi ne katiba makoro tiyo gi sani ma ike dhi chopo 15 e dwe ni nikech weche mag keyo telo machiegni gi jopiny wakaw yweyo ma en kaka wanene Ramogi FM gi Ramogi TV Week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. Lwedo chweyo koro ka sana watiyo gi lwetwa rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny duto en wach chwech pok tich matek kendo tiyo matek tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi mamiyo lek bedo adiera pok opogore tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao Kick by. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario Nyakwara Mugajwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati adek Nyakwara Mugajwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakwara Mugajwang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahid edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakwara Mugajwang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan.
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Anatemo wacho ni kachako tiyo bachako bedo modich, ino kibinjo marach. Problem? Mana gima buro maber ahinya kuoma. Raj ng'eni kawuono, ndego leo nikech yamo ng'eny ahinya. Ori pakaw mama na station sa biche wang'e. Kare, we adhi monda kawe. Mano ber. Mama an nyinga Sanjo. Niti noseorana picha mari. Adier? To mabiro e toki kanyo, mano osip niti machakre chon. Kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama sikiza tune yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik by Ote thoth ka Lazaro Kanyamboka yie kod kaka Jay Bonyo otemo lero wach joma rwako tribal politics e national team gi. Nitie joma otamore gro kiparo. Diere moro nachiwo ngero moro ni paka man kod lek mar bedo sibuor nyakoro were kod appetite mar chamo oyieyo. Kendo ji nyakopuonjre lao mwanda. A leader nyaka bed ng'ama ok ng'i piny gi tribal lens mare. Congratulations to Harambee Stars and congratulations to the bench mar kaka wanene Okinyi makawuono. Erokamano nyam. Modesta Akinyi Kanibondo wacho kanyo ni mosna thur med jabungu wadwa no. Amora ahinya gi yawuot luo kaka ukolo kuom weche. Pod gi pak ne Harambee Stars wan be bondo waka wadwaro ni sirkal oketnwa kata mana LED screens madongo ma wanyalo neno godo adhula nikech jite onge kod TV. Erokamano ahinya. Machielo ka indi bende wacho ni maka juma penjna panel ni to pesa ma igolo kod jatend piny wuok e agulu mane marufuke koso. Okay. Machielo ka indi bende penjo ni maka juma winji maber nyaka an South Sudan. Fred Nyango from South Sudan wacho nwa kanyo ni enjoying the show. Congratulations to Harambee Stars. Penjo ma upenjo ka ni to
Bende Madagascar head to head gi Harambee Stars chalo nade? Okay. Ramogi VOJ players adi in total ma jatend piny dhi chulo 2.5 million. Koso jotugo 11 Meja Okwiri penjo kamano e ote mare ka erokamano ahinya. Uma biu kawuok Nyatike Kachieng' Ward amor kod Harambee Stars gima omora ndi Rais William Samoei Ruto timone Kenya gima ber ahinya nikech kako osebedo ka ochung' kod jotugo jakom Raila Odinga kuom mich ma bende no chako bugo godo pesa ma jatend piny golo ma bro miyo jogi motivation mar tugo e yo maber. Ma ote mar Ken Oyieng from Ahero wacho ni show iko sawa, erokamano ahinya kuom ote marika in bende kaachiel kod wach ni devolution to ber. Governors mekwa ema chal kagima onego bed inducted to ng'eyo the key principles mag devolution. Moko kuom gi olokore nyiseche matindo kaka Jeibonyo keteno. Mae mosemiyo wawito ndhadhu ma devolution. Mar ariyo en ni joma osebedo e National Assembly kod Senate moko kuom gi dhi laro kombe mag governors ka giparo ni gine magiber moloyo joma orito ofisego. Dang bed gima ber ahinya ka ogol gini lwet josiasa mondo waket managers instead manyalo konyowa rito devolution. Otherwise en concept maber Kenya kae ma ok oseriti maber to MCS mekwa bende ok osetimo oversight maber. Ok ayie gi gima jakom Raila Odinga nyocha wacho ni gima governors omo Nairobi onge en ketho sa. MCS mekwa ema oserem tego devolution nikech ok giket nyong'o maber. Wang' kange siemo governor to gi inyalo biter gi Zanzibar ma giduoka giloko paro kendo maka juma be iwinjo kama kelo no. Mana piyo jo madongo unyalo go wi gini matin. Okaneno malich ahinya mana wach ma jal ni owacho kani wach ma devolution. Governor ado chako kodi mula nena gima jopiny wuene. Okapani nitiere gima opogore ahinya but bathe abro kelo kwa sedugo e radio kocha. Yes. Kora paro ni enana puoj gi pak ne Harambee Stars. Yes. Mana paro ma wakelo ni mondo governors gi jotelo mamoko take advantage mondo me giket ne jopiny kuonde minyalo ne adhula. E centers kata mana Oyugis kacha. Centers machalo kaka Oyugis, centers machalo kaka Rodi Kopany, Bondo Town kacha koro owinjore kata mana Jokondele bende rito gini. Kora paro ni en thuolo maber mondo mine kech ing'ene juma mwachoma ni kwa chop nyaka Friday mbaka magore mapeke na mbaka Harambee Stars. Kora paro ni en thuolo ne jotelo ma nie kor gwenge mondo mi ging'ene ngata nyalo take advantage bora ni selos arita mar kwe. Tudruok gi OCS e yo mowinjore ok ochuno ni governor ema nyaka tim gini bora ni jotelo seloso luase maber ma jo Kenya nyalo nene adhula mana kaka Kene wache ni mit mar nene adhula en ka in gi jomoko en ka in gi jominene godo mabe samore igone ng'ato siboi kaka jeyo area nyaka sama Man City tugo to koro mak man no kele machiegni ka koro yude ng'ama igone siboi nikech mit mar bende bedo ng'ama nena adhula en ka samori ituge moloyo koch ituge moloyo kata mana jotugo manie pap nyise ni ma onego tim kama kora paro ni wageno mar biro neno itemo ni mit mar adhula chalo ng'ama kwa left and talk ng'ato bas masa mang'ano mako emergency break embo chalo ng'ama mako emergency break ikone ndo koni imikone ndo koni iwe ni referee cha winji mane commit kora aparo ni en juma maber mana kaka jowinjo wago yie ntie jowinjo ma penja pani uma wachara no ng'ato penjo kani jotugo 11 ka emedhi pesa ne koso en technical bench to gi jotugo te aparo ni kwan gibiro gimoro 47 jotugo 25 mane ntiere team no te e ka wan koda technical kamotingo coach kamotingo jok mochung ne thieth gik moko te ng'at ka ng'ato dhi yudo mich mare koro mano e motivation ma jotugo gi yudo erokamano wuon pesa nitie penjo ka mpenj ni pesa ni akanye ngene serikal badelach jatend piny nigi float gi float pesa mochiwo go gin pes Kenya gin pes serikal emimiyogi nitie ga budget mago so kiko bed gi luoro gi pesa gi akure
en pesa ma sirikal ema golo nikech sama ogo budget to nitie balang' moro madong' higa minyalo tim godo tije ainagi kaka kawuono ang'e ni sani saa adek onego bed ni sani koro osemany karibu en onego bed 95 tapani nitiere jomoko ma bende nitiere tim kanyo ma bende nyaka mi gimoro so sirikal manyo karibu milion 110 midhi mitim mano pesa ma sirikal nikech gima timore budgeting process mar sirikal en gima kisungu luongo ni miscellaneous nitiega ok ni en budget badi kogo budget ni en 4.1 trillion to mano kende nitie contingencies nitiere samo bende dhie supplementary budget nikoni nwago kwano kama to kaka waneno nitiere achiel ariyo adek mobiro manyaka koro wa approve supplementary budget mondo wayudie pesa mar timo gigi so en pesa serikal president ne singore e wi lojo Kenya so ma pesa ma jo Kenya ema miyo Harambee Stars kuom loch ma gisebedo godo kata mana budget mar president mar State House yakende ne en bilion adi confidential account ntiere manyo mia mar rwako welo koro Harambee Stars gi bende wende niwinja piny owacho mar Kenya nigi pesa marach Victor to kata mana jong'weche miyoga pesa to we kata mana ma to kata mana milion 100 pesa matin sana kuom William ma pesa matin to king'iyo kata mana mane imiel godo e devolution mabua birie cha sama wawueni ODM gi UDA wabiro bire wajumbe ni kanye pesa dimi dhi tigo de tent kacha koro pesa ni okonego bed malitie ne ng'ato nikech William be podoko dok ir ng'ato mowacho nang'o no onge godo kora paro ni mano kik chand jopiny pesa William Binga ma joala koro Kenya nigi pesa maratari mabende chien mbele kacha no semede ma onego bed kata na milion apar ok nyal tamo piny Kenya chulo pesa nitie marach hiro kamano nitie ote moro kaendi ma owuok Migori ma ng'ato wacho ni nyocha okel pes chae mondo jomadh godo chae limbe mar jatend piny to nitie jotelo moko machal ga gima ong'welgo Yeni ko kuluongo nying jotelogo to mano mana mbaka ero kamano ken pokigo wi wachni matin mak mantie ote moro kama bende wabro ng'e anena ni morning akwayo loseuru gi principals mag sikunde motamo nyithindo yudo result slips magi kata living certificates to nyithindo moko unjore odhi report e mbalariany kawuono wach ma clearance okunjore omed nyaka school fee arrears kod remedial gi rim to ichuno godo jonyuol ni nyaka wachul gigo te eka mi nyathi gik ma odwaro an achiel kuom janyuol ma otam nyathine to moloyo skundewa madongo e Nyanza ka sandowa ma ok ber please weuru e wachni e kaka wanene kanyo ma en akwayo mar japiny ndalo moko ne Ministry mar Education ne ogolo chik kendo mokumo ne kik ng'ata apan ka jatend piny owuon noseloso e kinde moko kawacho ne kik tam japuonjre certificate mare kata oboke mare manyiso ni osetieko tiegruok rang'iny makama kodhi machielo to ahinya gimiluongo ni basic education ka matieni en somo mar primary ka gi somo mar secondary ka ing'eni samoro mondo miwuog idhi e rang'iny machielo kiwuok e machielo nyaka inyisi oboke miwuok godo e rang'iny cha to janyuol seche moko yudore kama tek nikech skul ne kaponi nitiere gowi moro mane nitie manonindo to ka skul thothne skunde mang'eny ne tamore ni koro ok nyal chiw oboke makamano ne japuonjre nyaka janyuol tiek chudo to ema sirikal ne dugo ng'iye ni kata mana chudo makamagi bang'e kosekawo kinde to chudo gi kuma giringo gidonjega moriere onge e aguch skul iyudo ka samoro japuonj maduong'no kata japuonj ma tayo chenro mar choko gope makamago ging'iyo ka gimenne gi pesa cha kendo kuma odhiye malong'o e agulu onge koro aparo ni kata kopogore kod bedo ni gowi to nyaka chul kaponi nitiere en gowi mahie madieri ma ok en mar mibadhi to bedo dhano bedo samoro gima ber ka koro japuonjre winjore beni donje mbalariany en rang'iny motegno ahinya maka japuonjre manotimo osomo e skundi oyudo thuolo mar donje to ka japuonj maduong' onego beni achiel kuom joma miye sir motegno kech nitie miwacho ni nitie winjruok monyalo bedo godo e kind japuonj to kod janyuol ni gowi to nitie to nyalo mara onge manyalo chopo rang'iny makama koro ichiwa certificate ni
to wabiro bedo ka chule kama kaponi en gowi mahie kech gope to nyalo bedo ni nitiere gowi machamo janyuol ni gono mar skul. To nitie moko bende skul ng'iyo kama to yweya weyo oko nikech samoro en gima ne thuolo mare ne osekalo, wacho ni overtaken by events. To ka en gowi mahie onego bedni ni chule, to en winjruok minyalo ket makare. Gima duong' ne ok owinjore bed ni oboke kata certificate mar japuonjre igeng'one makoro mone yudo gimoro, mone yudo pande, mone yudo tich ma samoro nodhi yudo manyalo miye pesa mondo mi obi oduogo chul gowi cha. Koro gini mago gin gik ma duoko wachien kaka oganda. To aparo ni mana ka sirikal nosewache jogo motelo ne chenro mag somo e counties mopogore opogore, mano county directors of education, gimbe gintiere kod ting' mar timo nonro mar ng'eyo ni kata kapo ni ji osetieko penj margi kaka sani gidhi tim penj mar KCSE ni, giduogo gikawo report, gido report ni to certificate adima osechiw, adima modong' ka inono ni dibed ni gidong' nikech ang'o, wegi ma pod ok obiro kawo gi koso ogeng' nikech nitiere gope moko ma pod nitie ibandho jonyuol, to gin gope mahie koso gin gik mowinjore bed ni iwito oko nikech samoro chik ok opuodho gi. En ting' ma jogo matayo sekta mar somo nyaka to ne ni okawo motegno. PTA to kod board mag skul bende nitiere kod ting' e sekta ainano mar nono skul ni dibed ni nitiere gimoro ma ok oluwore gi chik ma sirikal oseketo, ahinya to chike ma sirikal osebedo ka golo mar geng'o midhiero manitiere mar geng'o certificate gi. Kaporo ka aweye Victor e wach mar somo no, na neno ka kendo nitiere ywak makata ne wagomba ka gi Cleophas Oluoch Okinyi ka nitie koda ka mbalany makoro sani bende chako siko gi pesa moko ma maling' ma iketo e jopuonjre mondo koro chul kech ne sirikal oselando ni odwok chien nengo mar somo. Koro nitiere moko makata certificate kata mana gimiluongo ni fees structure manyiso kako riedi gigo mowinjore bed ni chulo gi kwan omenda mowinjore bed ni chulo ne japuonjre ka donjo e hike mokwongo ma sani dhi donjo dwe mar 9 ni, moko bende dhi donjo giko dwe mar 8 ni. To yudo koko migi kwan omenda mowinjore bed ni gichulo, weye thuolo ni in bi to kochopo koja tiwinjo ka iredho ne 1000 moro kata 60 kata 50 moro ni nyaka to chul, ma bende kamoro ma ondike gino moriere onge. Koro aparo ni kwa chako rwake oledhi mang'eny e chenro mag somo mar temo ringo ng'we oyieyo gi paka gi sirikal, to aparo ni ok en gima kare. Koro nyaka to jogo motelo ne chenro mag somo e counties to e rang'iny ma bende mar piny owacho mamalo nyaka to cheka neni to dibed ni nitiere chike migolo gi to ng'ato pod chako luwore toke mendni kendo keto gik moko manyalo hinyo jonyuol, nyalo hinyo jopuonjre kendo nyalo rocho sekta mar somo e pacho ka. Erokamano ahinya. Devolution pok obedo successful nikech jo Kenya pok oketo pachgi e counties. Devolution means bringing leadership and resources closer to the people. Jo piny oketo pachgi kuom president to wigi wil gi MCAs kod governor. Ochiwo an example mar Migori County kama nitie mijumbe tije sani oversight gima governor timo to senator nitiere. Magi gik maumo wang' jopiny. Koro ok gi focus on the things we should be focusing on. Jopiny oduok pachgi kuom MCAs. Then nikech mano e jatelo mantie ground. If your ward is developed, then the county is developed. A county is made up of wards. And Stephen Mbom from Mombasa, owacho ni MP Mauridi sani oversight governor. To senator to nitiere. Ni mismatch mar roles no. Ema miyo samoro okwane matunda ma devolution. Erokamano ahinya. Ramogi TV MPs ema waonge go. President nyocha owacho ne gikwayo nyaka executive asoya. Dikoro counties olos ne gi chike mabeyo. Gilbert Olik kawuok awendo wacho kamano e ote mar kaendi. Erokamano maduong' kuom ote mar kaendi. Maka jomo oyawre ahinya. Nyinga en Tobias Ogutu. Tobias erokamano maduong' ahinya. Imbe wacho man ni chenro berandi. Victor Omondi Odula Jakaswanga wacho ni en jinja Uganda to luwo chendo dang' obare gi chendo mar kaka wanene pile ka pile. Good morning, Team Kaka Wanene. What is the importance of devolution conference? Is it a platform for creating allowances? Is it a platform for exhibition? Ochopo samakoro nyaka jopiny penje ber devolution conference. Kao kamano, we will create a platform for corruption and showground. Sani ogada penjo kamano. Ni dwaro mar conference mar devolution en ang'o? En mar miyo jomoko thuolo mar loso mambalang'. Koso en platform ma jomoko nego bene sungo okenge magisegoyo. Koso nang'o? Ne gin kaka jopiny gidhi tiyo gi teko margi mar loso margi moro mar menyo kaka mibadhi otuke counties mekwa. Sani ogada
wacho kamano e ote mare kam. Aito amor kod evolution ahinya. Jatend piny bende oloko Homa Bay chalo dalagi. An koro jasialit na congratulations na Harambee Stars Jako Sodo Jasindo Kenyasaga ugo siboi ne jowete gi mamoko. Ndiro kamano maduong' ahinya Nyakwaro Mugajwang. Aito okay, Suzano Yeng from Ahero erokamano maduong' ahinya. Ok aneno malich ahinya kapok waduogo, wageno ni chiegni duogo kokalo kuom Ramogi FM bende ka wadhi nyime kod twak marwa mar temo menyo kaka sirkande mekwa koro tiyo nyakwa Ramogi e okinyi mano ma kawuono. Ken Apudo ng'isa ni nyakalondo mar Ramogi FM waseduoge yamo kendo koro to bang' weche manyien ma saa 3 wane yamo gi chenro ma kaka wanene. Senior ni sewacho mathoth ahinya ni wacho ni wan gi nyiseche mamoko mamiyo matindo mamiyo lemo madibro Nyasaye achiel kende erokamano maduong' ahinya. Iparo nade ewi ting' ma MCS nego be gisetimo tijgi maber e wach mar ng'eyo ka county governments tiyo executive. Jakom nyocha wacho ni en ketho sane governors di Nairobi ni gidhi respond to audit queries. Mano ok tijgi. MCS to ne kanye. Yani VOJ itimo mna tich maber kinge tich monego itim. Okaparie ni MCAs atamalo prochiko gaberio ong'e gimonego gitim. VOJ sani kidhi e county mora mora kidonje county assembly tiwacho negi ni e dweche 8 nyaka ne higa ni chakre ginyisi e check magiseloso mabero ngima ji county no kapar kade kok Nairobi kata gi Mombasa okapar kade yude. Okay. Nikech ng'eny MCAs tang'eni angi yao kod alweny. Ira makende ng'eny MCAs ng'iyo od bura mar county kaka gino mar loso mwandu. Gidhi kanyo mar yudo allowance, gidhi kanyo mar yudo msara, to gidhi kanyo mar koto governors gi CECs. Niko kimiyo wamatwa bo impeach. To kochopo kumonego gi legislate gi lose chike tok gitim. Kochopo kumonego gi oversight county government mondo gipenje ni county government tiyo gi pes jo piny nade tok gitim. Mano mokwongo en nafas maberie margi mar koto governor. So tijgi mar legislation onge. Okaparie ne gitimo. Nairobi kae manene ka MCAs biro gi legislative plans and all that. Counties mamoko kapar ka winje. To kanitie to giwachnwa. Nikech kok giwachnwa to kwa bing'eyo. King'iyo oversight. Kimo mag governors ketho godo pes jo piny king'iyo Auditor General's report. Ok chalie ni wan gi county assemblies mong'eyo oversight monego gitim. Nikech governors odak konyoso. Nyo nyoso wuon mo. E kaka gidak. Pes county itiyo goda rietha. Nitie counties VOJ sani ma higni 13 nyaka ne county governments chakre. Mtoka ma governor ringogo en mtoka mobedo hired. To bedo hired 35,000 shillings per day. Obed ni governor utiyo kode, ukotiyo kode. County mane masani nyalo koni poko nyalo bedo gi nyalo mar nyiewo mtoka ma governor ringogo. Nitie county assemblies must speak a local mtoka every financial year. Nikech pesa donge nitie, to oversight onge. King'iyo representation. Penjna aja piny mora mora ma MCA gi osebet kodgi piny wuok tich kata tich abich moko negi ni e assembly juma manyien ang'o gang'o mudwa na wach e wiu, ang'o gang'o mudwa na ternu e bura, obed Homa Bay, obed ma Kiambu, obed makanye, Siaya, mondo chok pach jo piny, mondo tere od bura, mondo wach ni wanto jo North Sakwa Ward, wabiro kakwa wacho ni e higa mar 2025 ok wadwa yawo pesa muketo milion 2.5 no oromo kunyo boreholes 2. Kunywa uru pi boreholes. Nigo bei dispensary. Sama stimolal to ticho tu ketnwa uru sola go bei dispensary. Aneno ga panel 2 moko kanyo dwano medi.
ineno ni daktari okwayudi e osiptendewa makagi miwa uru kata ni daktari biro diriyo e juma kowuok Bondo sub county okapar kanitie so MCAs tiyo mana tich ka ging'e gimotimo ang'o gimomiyo yiergi ni gidhi tich but I'm sorry to say ni crop mar MCAs ma wan godo odhi kacha mana kaka governors ng'iyo ni to dolos pesa nade e kaka MCAs bende ng'iyo ni to degi los mwandu nade mondo kotieko tam neno to nyadhi chungo dang'owa MP kata woman rep mano e gima gitim but gimonego gitim onge ka nitie to giwachnwa kapok adhi jowetewa jatend piny nyowacho ni nitie tije 14 ma kore okete lwet counties kumachielo bende noketo chik koke chik e paro mar chik ma koro biro bedo chik mamiyo county assemblies bedo ma ochung' kar kendgi gimoro ni financial autonomy bende ma nyalo biro konyo kore kadwa ketho mabor nikech kore ka MCAs nigi pesa gi e lwetgi governors dwa winjo matek nikech adira makende ni governors nyo control county assembly nikech gene ma gimiyogi ang'o pesa to nikech koro ket pesa lwet county assemblies gibende ne gin go iseneno ka Bashir otimo gimoro kaka nyakwar Peres wuothoga e kore ka sama en go kobet nyalo wene kudho chweko konchiel at cafe Java Kanaomi Okoriyo koro komi MCAs gi pesa en a good idea but idwa ti kode politically nikech they are going to twist governors they are going to make very reckless demands nikech now gin gi autonomy finances so they are going to give to governors kama tek kabisa not because nigi oversight but gitime mondo migi moko nikech kokimiyo wamari not wan gi marwa wabro impeach to biro samarach nikech wadhi e yiero yes dwa court kode erokamano Ken igni 12 nitie maber gi marach mopogore gi masini osewacho maber apani e an nanawacho ni maber thoth to kokwongo to king'iyo ni sani jopiny wang'gi oyepo ging'eyo ni kare gi kama gintiere anyuola gi kanyo ginyalo telo ne gin giwegi ma ok ochuno ni nyaka oyidh gari mochop Nairobi ka eka mondo mi oyudie jatelo koro aparo ni wasego okang' nikech sani telo ni machiegni kod jopiny minyalo ting'e duondi kendo inyalo wache gimidwaro je nosewacho wach mar kawo pa jopiny kata public participation kinde mokalo samoro ne en gima nok timre mani winjo mane osegol chik kamoro malo ni dwa ger ndara to ndara no kata in wuon ubor kodi ma gimo nyalo konyigo onge ma sama in gimidwaro en osiptal moro machiegni kodi to raparo ni koro sani to chopo kama japiny koro nyalo wuoye kata obedo ni nitiere kidieny machielo moro koda ka ng'iyo kaka mwandu koro tiyo e chenro midwaro no ma iwacho ni samoro mibadhi jabedo achiel gariyo to gima duong' ni chenro ma kama koro waseneno ka gibedo machiegni kod jopiny ahinya somo mar chon mar kinde mokalo iluongo ni nasari ni ne ok en gima nokete mahino ma anyalo paro kinde mane wasomo cha ne nyalo kata wuok oduto kise mulo wi lweti mokalo momulo iti konchiel tingisi mani to koro kata nasari no onge tiende dhin koro dhi adhi e klas achiel to nasari kinde cha bedo ka samoro e skul ma untie no nasari en okete tie yien kucho ma nyithindo gaga ko kae to wuok dhi ot to waparo ni chenro mar eloch gwenge mane koro nodhi ochuo koda ka somo odhi ojiwo koda ka somo mar nyithindo mathindo mag ECD ma oketo lwet counties omiyo koro jopiny kata kuonde ma gintiere bende giketo sirikende mag county gi kokalo kuom MCAs kod telo mag county tesre mondo mi gin bende gibede kod skunde ma nyithindo mathindo nyalo donje ncha neno ka kinde mokalo nyalo paro chenro mane Charles Odhiambo gene nitiere godo Homa Bay mane giwacho ni igolo kaunda suit igolo mabati mane oger godo ute mag klese mag ECD ka koro iloko gibedo manyien ne giwacho ni operation ondoa kaunda manyiso ni nitiere kit gedo moko mane maricho mag skunde mag nyithindo go makoro ne loko rang'iny mar mondo gibede gedo manyasani koro mano nyisi dongruok osebede sekta mar somo kor ka weche mag nyithindo matindo go sekta mar thieth waseneno dongruok bende
Kata obedo ni nitiere rem ahinya e sekta no, kech ng'uru manitie maka kacha mag yuto mar sirikende kaunti go to kachiel koda mibadhi mabende nek mantie maka gi kacha. Tinyalo ng'iyo ni an kadhi dalawa kacha cha, to chon nang'iyo ni osiptandwa miluongo ni Ramula. Ne en mana kamoro madundo ma samoro dhoudi moko 4-3 manitie. Ma samoro gima ne nyalo kwano onge. Ting'eno osiptal kende, chal mare kende nyalo miyo jatuo bedo matuo saidi. Kata jatuo bedo kod geno ni kato dhi change. Sani king'iyo osiptal matinde kore noko otise ni Rachuonyo sub-county hospital makorwa koni. To nyisi ni kata mana kido mare, ranyisi mare king'iye gi oko, to nitie dongruok ma osebede korka sekta no. Ma gima samoro dibed ni koro en rem manyaka to sirikal med keto mahino, en bedo kod chenro mag thieth motegno kokalo kuom neno ni obedo kod lakteche moromo, nurses moromo, to kachiel kod chenro moko mag thieth makoro itime iye kanyo makoro en konyruok machiel kachiel ne jatuo. Koro sekta mar thieth no king'iyo sub counties county kata kidhi mana Siaya, ibro yudo ka kata bed ni rach manade, to nitiere osiptal moro ma samoro county no ka okete gimoro kata no thecha to nitiere geno ni kapo ni omed redo to wanyalo biro bedo kod sekta mar thieth maberie mokalo. To kod sectors mamoko, pur, ang'eyo ni counties mago kosetimo maber ahinya to korka puonjo jopur e gik makamago kaluwore kod gimbe ywak magiwacho ni rem nitiere. To sekta mar pur en achiel kuom sectors go ma paro ni kapo ni oketie mahino to wanyalo medo dhie maberie mokalo. Kech ni pur king'iyo ni sani mano e kama pod Kenya ochung'ie motegno manyalo tayo chenro mage. To kaluo nitie kuonde ma ne ng'iyo na kan mago mane nyago chiemo. To samoro ne onge gion kod jip motegno, to counties ka nodonjo to waseneno jip achiel ar adek moko king'iyo kata mana Siaya kucho Pamba ni en gima achiel kuom gik ming'iyo. King'iyo kata mana Homa Bay kucho, ing'iyo ka samoro jip pod nitiere mar pur mar pamba maka gi kacha. Koro aparo ni gin sectors ma kapo ni omed mana kete mahino to wanyalo wacho ni wasego okang' ahinya. To kopogore kod okenge ma wasegoyogo, mana ka jaiwinjo ne wache, rem ma wantiere godo en rem mawuok kuom kit kaka owinjore bed ni tayo telo. King'iyo ka sirikal mamalo tayo chenro mage, nitiere chik miloso, kaeto jalos chik luwo bang' chikno to be ikete e tim, to sectors mamoko bende ochung' ne ng'iyo ka bende iketo chik e tim, bende tiyo tich margi. Loso chike, wan gi od bura mamalo maloso chike thothne makoro tayo chenro mathoth mag Kenya ka. To counties bende nomi thuolo mar mondo migin bende gilose chikegi. To chike koro nilose kokalo kuom ute bura mag county, miluongo ni county assemblies. To wan kinde mathoth wapenjo ga ni to gin chike mage ma oselose counties manyalo kelo pogruok e ngima oganda. To gima duong' ma wafwenyo ni thothne iyudo ka yiero ma itimo ne kom mar MCAs samoro man ok ochopo rang'iny makare mar yiero ni ng'ani kokawe motere kacha bo onyalo loso chik. Nikech japiny bende ne ok ong'eyo ni to ting' mar MCA en ang'o. Koro kaka wamedo roch, wamedo dhi, taparo ni japiny koro en kinde monego ng'e ni MCA ni kiyiere to ting'ne maduong' ahinya en ang'o. Ting' mar MCA maduong' ahinya en dhi loso chik manyalo kelo dongruok e alwora mowuoke. To kae ma koro tabu wuokie, nikech ka nyaka ng'e ni to somo mar ng'ato romo nade. Be en gi paro maliw monyalo lose, onyalo chuogo chik. To kae to bende onyalo luwo bang' chik ni mar keto ng'ama keto chik e tim cha tesre mar neno ni oket chik e tim. Koro kanyo nyaka to jopiny nen matut. Kech ang'eyo ni kochopo kar MCA ka, ni samoro MCA iro ka samoro gi dhot makama, gi dhot makama, gi dhot joka ng'ane, joka olal wang'ni. No wamiyo MCA, koro wang'ni wakawo wamiye dhot joka ng'ane. Nikech gin pok giyudo. Koro aparo ni kochako ng'iye yore makamago to kanya mwachope waponi wan gi MCA moro ma bende ok oromo. Samoro en mana lwete mane mor ni ne en gire moro matin mano nyalo chiwo maka gi kacha to dhi yudo kom modonjo. Kochopo yie kucho to koro ling kama tuo, okia kata ni to winjore bed ni ichuogo chik nang'o, to paro mar chik ike en ang'o, to kikadhe kidienje mage, to en ang'o gang'o gini mowinjore bed ni ichuogo. Nikech king'iyo ni kuom ranyisi ni koro kandara rach e gweng'u. To MCA ni onge kod omenda ma guche moro monyalo biro molos go ndara. En tich ne, en dhi dhiro chik moro ma bende kopogore kod ndara mane e gweng'e cha,
ong'iyo ni kopogore kod ndara mane gweng'ani, ndara ni pod biro konyo jagweng' machielo gi jagweng' machielo gi jagweng' machielo magikone kaunti mangima dhi bedo kod ndara. Koro chik modhi chuogo en chik ma otemo mondo mi odhir mong'eyo ni ka ang' okadho to jogegi bok bidong' chien. To sama ang' okadho ting'eno ok obibedo ni en gir wuod achiel. En gima ka ang' okadho to en gima dhi mako kaunti mangima. To mano e chik ma koro dhi bedo ka tayo chenro makamago magikone to wabiro yudo ka wan gi dongruok e kor gwenge mathoth. Ka en chik matayo chenro mag thieth, nowinjore bed ni koro yath ipogo nang'o kata mana e wards gi. To kaponi ofwenyo ni osiptende manie ward mage gin osiptende ma yedhe ok chopie makare, samoro nitie mibadhi e chwalo yedhe kanyo, to odhi obiro kod chik mong'eyo ni kaponi okadho to yath biro chopo kani e osiptende manie kor gwenge. To bende kideno jomamoko manie counties e county no bende biro yudo ber nikech gimbo osiptende magi ke chik achiel chama koro dhi bedo ka tayogi. Aparo ni mano en achiel kuom gigo ma koro nyaka to jopiny ng'e ni ka gitimo yiero machielo to nyaka wang'e ni wan kod MCAs moromo kendo man go teku moromo. Wacho ni governors nitie momak mafuanda. Okara ni nitie momake giduto omak gi mafuanda. Omak gi mafuanda gi od bura mar Senate, omak gi mafuanda gi MCAs. Minjo Raila Odinga nyicha ne wacho cha noko wach miriambo. Ing'eyo ni mondo mi governor keth kata mana pesa nyiso ni joka nosekete mafuanda moyudo yo mogonyorego kuomgi, moyudo yo midil godo kodgi. Koro embe en tiere kod thuolo nikech ong'eyo ni en bende nitiere kama nyalo mulo negi. Nikech ng'ini osemien lwete, osemien lwetgi, koro giduto gichalo joma nyalo bedo ni wero wer achiel. Koro aparo ni kaponi ting' mane lwet jopinyni ni samugo kogno mar samutimo yiero cha, bunyalo timo yiero mar jogo ma kochopo kacha to nyalo bedo ni nyalo timo chenro mag dongruok ma ok odhi omino bad governor eka mi governor thuolo mar mondo mi ota tijegi. To mar ariyo ing'iyo ni governors gin tiere kod jogo ma jotend migepe mag yiero magin jolony thothgi. Thothgi ni jolony. Yes. To kata kokiluongo governor mikete piny to aparo ni yuda thuolo minyalo keto go jotend migepe gi tesre oromi tayo serikal mar county ka un od bura motegno. Kech kata mana jatend piny owuon William Ruto governor moro moke piny iluwo kanyo oluonge Senate to nitiere document moro mating'o ma nego tese mang'eny to tame timo reference mong'ise ni chal ka gima okikore. Nikech nitiere joma owinjore bed ni tayo chenro opogore apa ni bedo governor kochone nyaka bed kong'eyo gimoro amora. Koro emomiyo kata kiwinjo ka Raila Odinga ne temo penjo gimomiyo governor samoro biro Nairobi cha, en ni nikech owinjore bed ni ting' maduong' ahinya koro kose en tich ne en prefect koseluongo joge ma gibedo gi bura margi mar jotend migepe, ng'ane timo ma ng'ane timo ma koro chenro magi kaka budget osegole mae kaka dhi bedo kitayo sekta mari. Owinjore bed ni koro iketo joka tesre. Jatend piny nitiere maduong' ma koro jatend piny to od bura mamalo yudo ka luongo ga mana jotend migepe. En ok gidich kode ahinya nikech en ting'e ni en entiere masi mar jogi. Kaponi jogo tiyo marach to mane maneno chien. Nikech jang'ad rieko maduong' mar jatelo moro amora kata executive kuom rang'isi CS ne president badi jatend piny Kenya oketo geno kuome. Koro magi joma ji samoro wigi wilgo to kae matabu wuoke nikech ng'eni kata kaponi governor dwa chiemo nyaka ang' ochieme gi jatend migawo mochung' ne chenro mag omenda. To nyaka ang' ochieme gi jatend migawo mochung' ne chenro mag dongruok mag nderni kata gik makamago. To nitiere kata joma keto sei ma kata governor owuon samoro nitie kuonde moko minyalo manye kata weche mag mibadhi to kiyud kata kama sei ne lwarie. Governor bende en AIE holder koso mana chief officer? Ing'eni chief officer nitiere kod teko bende mathoth. Kech nitiere kuonde moko ma samoro governor kata ka dwaro kata mana ni mondo gol ne omenda moro timgo gima kama to ok nyal wuok nikech nitiere chenro duto ma bende ota ma kaka sirikal tayo chenro mage ma nyaka jaga budget mamalo kaeni pod menyo to gin chenro mage mitimo to mage duto yudo ka samoro nitiere kuonde ma sei donje ma en owuon samoro onge kod teko machiel kachiel mar biro meno bad wuon pesa mar mondo mi ogol ne pesa. Koro aparo nitiere tudruok moro ma kaponi omeny jogo ma bende otene machiegni ma bende nitiere kod ting' machiel kachiel e chenro mage tayo to kata en owuon nyalo bedo ne matek mondo mi odonjre weche mag mibadhi. Lakini biro Nairobi ni to ber negi nikech kanye ma Alliance osebede bire. Waler ne nyakwar Peres ne ni tiere county moro mang'eyo ma governor ema decide contractor gi suppliers bichulo. Signature ne to kibineno kamoro. Then committee ne moro adogo juma ka juma mochuogo
muchuogo ma ene moko ni VOJ ni to chul gweno ni to pod bro rito dhoge ng'eny ahinya ken ni minus je bonyo ni to kone uru ni document ne ni ok ber ahinya otime in person every week obed ni en county ne obed ni en Nairobi ka obed no dhi oko en gi meeting gi jogo ene mo decide koro mago joge mino kasoro osemino badgi koro mago joge motiyo godo koro nyisi kata mana authorization mar IFMIS governor onge duol en CEC finance but ene mo decide make chulo mano ko approve mna case idhi mna dala koro mano titerie si bedo department ma children koro mano nyisi ni keto jogi tesre kiweye kata no wuon kitero joge gi ngwech motegno kaka chik dwaro to kata en samoro nyalo biro gaye mowacho ni kacha chaka ka dhi echa speed chani mabor amo nyalo chopo kama koro kata mana joge gi temo ni mondo ti kode to koro tek nikech gin mathoth ne giduogi yudore kamarach nyalo paro kata mana sirikal mokalo mag governors thoth gido ka samoro chief officer mathoth no dugo tue moko no mamwandu gi ope to ka governors mathoth to bendo tika gin mana oko moko dugo tine gin mana senators moko tinde dugo tayo mana cheno pogore mag sirikal gin ng'ama nodugo luwo gi onge koro in samo meeting mar bedo jatend migawo meeting mar bedo jatelo maduong' e migawo kata chief officer to ng'eni intiere koda pek gi ting' maduong' ahinya mantiere wiyi manyaka tineni keti e tim to kiweyo koda ka chenro mag keto e tim chike ma tayo chenro mag county bende nyaka wayiere gimoro achiel ni en kinde manyaka to siasa ma igoyo ma kochak goye sani tigoye ma bang' yiero pod igoya ma en na siasa ma diriri nyaka oko be mana osebedo ka kethonwa ahinya nikech yudo ka samoro gavana ka ang' odonjo to namba achiel en go siasa mar od bura mar ni speaker mare dhi bedo ng'a to jatend kweth mathoth dhi bedo ng'a koro yudo ka en siasa mo en igoya ma en oringa nyaka oko dong be en siasa moheo gavana nikech kata mana duond buche mag siasa mamoko bedo gi ting' mapek mago te mar walo ne nyakiti gi ng'ane mago te bende chakore kanyo kata mana jotend migepe gi nitiere moko ma samoro duond bura mantiere kod mbii alworano pod biro ng'isi ni koro jotend migawo mar omenda ket ng'ane koro apani magi gin gik ma osebedo komako governors mafuanda bende koro siasa ma asasa ma sama yudo ka odhi onyorore ma koro gikone kor telo gi atache onge nikech kaka ne jodonjo mochamo mado chieng'no kinyne en siasa momoki erokamano ma wadwa golie telo gola e telo amiyo ng'ane amiyo gima kama koro aparo ni gin gik ma samoro osehinyo loch gwenge ma de bed ni wanyalo bedo gi roch moro mar kata lony moro mar kaka watayo chenro mago mag telo to wanyalo bedo ni e higni kata mana 4 en tich maka romo higa mar 5 makoro kata ka ji chako moko siasa ka ji dhi to wabedo ni nitiere tich moseti ma thuolo mane nitiere mar siasa koro donjo mana higa mogik makoro ji time siasa cha apani mano kuonde ma yudo ka loch gwenge gi tiye kata minyo ka je ichura nyisi mar piny Amerika cha iyudo ka nitiere thuolo mar higni moko adek mana moko motegno ma en na tich madhi mbele ma ka koro chopo higa mar siasa cha to koro nobedo beda higa mar siasa ma koro ka en siasa mar odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' mogik to giko ne yudo ka gik moko kethore mathoth erokamano chal ka gima Fred governor gini koro muli obiro e mbapi machiegni kodi ahinya kaka governor maonge portfolio kendo onge gi pending bills chal ka gima kaka Ken gi Jay Bonyo kete ni pod wan gi wuoth mar abora pod ok dwa pim gi okenge moko kod piny machalo Amerika mathoth ne katiba marwa ni ne okopo gik mang'eny kuome iwacho ni tij jatelo onego bene neno jatelo onego bene wacho gima osetimo ne jopiny giwegi onego bene neno olemo mar tije to ma samoro nyap kuonde moko kata king'iyo piny luo Victor kipenja ni ewi achiel nyaka par achiel nyaka par max adi manyalo miyo counties kata success mar devolution tapana nyalo miyo gi 4 nikech ang'o kata 3.5 gima miyo nyalo miyo kamano en achiel kuom weche ma jowetega osewacho en ni ing'iyo ni to ang'o ma achieve to ang'o ma devolution ne dwaro ang'o ma nomiyo wabiro gi devolution achiel kuom gima nomiyo devolution obiro en ni mondo resources kata mwandu mag piny Kenya ne ochop ne jopiny
ma jopiny ok obiro go chong-gi ne national government mar Moi Maluka. Mano sama ne Moi nie telo to gi Kibaki kata sirikende mano osetelo. Nikech ni neno ka ne wan gima niluongo ni marginalization. Ma ka oganda moro kata bath piny moro ok otenore gi sirikal manie telo, tiyudo ka wabedo gi miluongo ni skill development kata marginalization. Tiere gwenge manyaka sani inyalo paro Turkana kocha kalam no odonje bang devolution to ne en mor maliche mikalo. Iyudo ka ntiere kuonde moko ma samoro ndere kata gige weche mag skul gi weche mag thieth gi, nitie jok ma ka biro Kenya kata biro Nairobi to iwinjo ko wacho no biro Kenya. Koro ntiere jok mane obedo neglected for a very long time. Koro mai ne devolution paro no biro ni kato doko ni oka ogendi ni te kata regions te manyalo bedo ni support piny owacho to kokalo kuom chik pod resources kata mwandu mar Kenya inyalo pogi e yo mowinjore mondo mi mwandu gi odhi. Mano en okang' mokwongo mano omiyo Kenya ne dwaro devolution. Mar ariyo kidwa ng'iyo to devolution ni osetiyo kata pod ok otiyo, ting'iyo ni functions mano obedo devolved gi itayo gi e yo machalo nade. Kae ting'iyo jok matayo kata jok ma devolution gi obiro e lwetgi. Victor, kasa mano wadhi e yiero mar 2013 to jomoko ne ok ong'eyo ni kom governor ni ne mitie machalo nade. Omiyo kata mbine tin ne ka jok thoth gi ji mang'eny no dhi e Senate. Jomoko noluor ni adhi dok e gweng' to ng'iyo ka kare Nairobi. Adhi dok e gweng'. Omiyo thoth jogi mane omiyo kata mana jomoko mane sini achiwo ranyisi kuomgi nochako gi koma Senate command. Koro nochako ka gipimo. Koro ka gineno budget madhi kocha to ka ging'iyo kit yeko madhi nyime e counties maka sama giluongo governors to gino ni governors yako milion 3 kare gini nyalore. To kwalore. Governor yako bilion 3 tidhiga adhiya. Kare budget maduong' kama ema ne lweti. Kaito koro senators gi milumbi gi nochako dhi e gombo kom governor. Ni kuom ranyisi governors adek ma wan godo Kaluo sani wan ga 4 tadek kuom gi ne pioneer senators. Professor Nyang' Nyong'o nochako gi kanye senator. Owinjo ka kucho mit kosok mit magiko no dhi. Ochilo Ayako obedo senator Migori. Ochwado tamachiel. Yes. To kata sama obedo senator ne milumbe ne ni komane. Komar governor. Ne ni kom governor. Orengo governor. Ochamo 2 terms. Kaeto oyudo ka kare kom governor chamitie moloyo. Koro kama wan godo duoki ni kaka wayudo governors. Mae kama problem ti wan gi governors o Kenya ka kende o Kaluo kende to Kenya mangima magin jo siasa mabeyo to gin jotelo mabeyo. Kang wawacho negi kama gikiarito mwandu jogi ne bere siasa, jogi ne ber e kedo gi Kibaki, jogi ne ber e kedo gi Moi, jogi ber e kedo gi William. Lakini ka koro gikirito mwandu to gikia. Mae kama wantie. To Victor kapok adhi matute wachno ng'ini kantiere gima nyalo wacho no timore maber e county gi to en chuogo tije kor gweng'. Mandu koro kodeo ng'amo mi koda gavana odhi omiyo yuore koro odhi omiyo ng'ama chalo nade ka ng'ano ne en ja county no to samoro mane gima wanyalo kwano to gi gima je wacho no omenda ma samoro koro bet ni ofuku ji e kor gwenge kata doko ni ene ofuku joma tin nikech samoro ido ka center moro manotho machalo Rodiko Pany kacha samoro inyalo yude make mana kanyo tinende ka ineno tipo mari achiel kachiel en bura mokelo kanyakla dun bura ma jod bura mag ODM kanyakla kod UDA kata Kenya Kwanza Karen Nairobi ka iluongo ni PG meeting ma bende weche bura gidhi go embaka kamuting winjruok e kind duond buche ariyogi ma oloso sirikal miluongo ni broad based government. Tinende jal ma koro loso en minority leader e National Assembly jaod bura Masuna East Junet Mohamed Nyakwara Mugajwang achiel kuom weche ma bende wabro tuomo bang'e e chenro mar kaka onene okinyi ma kawuono. Governor Turfuong pod nie lweti. Victor jogo chalre kata makoro wewo pogruok malich onge. Koro gima timore en ma kech chalre gi governors gi. Mai gima mulo jopiny nikech mai ne mwandu jopiny. Nitiere gima je wacho kata cha. To nikech sam wago wiye matin. Ntiere weche mag pending bills mantiere nyaka sani. Mai momiyo winjo ni to mwandu ni ne dhi nade to no dhi konyo jomagi. Kidhi e counties gi sani tibiro yudo ka ntiere pending bill ma 2013 pok ochul nyaka sani.
Gimomiyo pok ochule en gima ne je iwacho cha. Samoro ng'ato nosechieme e bil cha. Koro gavana modonjo sani ni en odwa no chieme masani. Odwa no tiekre godo chuth kech samoro ng'ama ne nikacha nosechieme nosewuok. Iyudo ka mano odonjo sani magi gin gik ma osewuoye. Weche mag thieth nikech gin tenore gi devolution conference manyo waneno ka governors miel. Weche mag thieth sama wawuoye ni kech ok wang'i ka duo kende. Kiambu ka doctors osegomo kuom thuolo maromo nade? Ndalo 80. Aya, Migori ne nurses ni ng'anyo Migori. Yes, ni ng'anyo Migori. To sama gi ni ng'anyo Migori ni Machakos kai nurses ni ng'anyo kosok ni ng'anyo. Osiptende ni giedhe kosonge giedhe. Tiyudo ka jogi pod dwaro ni mondo migi functions mamoko. To matin mo migi mag thieth ni onge gima important kaka thieth no hospital onge yath. Koro jopiny ne dhire to kare mamiel ka celebrate devolution cha tang'o ma gimielo. Ema je yie kone ni jogi gima gimielo ni gine ma konyogi. Nikech gari ma governor ringo kodo gi security motene. Lich. Awacho ni lich chalo kuma kothae. Aya. King'iyo mae to jopiny penjo to kare jogi miel ang'o. Emomiyo japiny moro wacho ni gimbe gidhi chako bedo gi devolution conference margi. Kaparo ni devolution conference margi maduong' biro 2027. Nekech gima duong' en kaka iyiero governors gi. Penjo mag MCA gi. MCAs gi giyudore office nang'o. Ka koro weni jopiny orakre kodgi. Adi modonjo kanyo ni giromo bedo kanyo. Nikech ing'eni wawacho ga ni kineno kopuko idho yien to nitie ng'ama idhe ibi penjri to puk to chopo malo kucho nade. Ben gi toche mar idho yien. Koro ka ng'ani kapok wala umu MCAs gi. Sani Victor ng'ama dwa bedo MCA osechako yudo line up mare. Kata mana ng'at madwaro oseng'e ni ng'ane ne nyocha pingo governor. Kech no penjo moko kacha to samoro governor e chair mar party. E chair mar party. Koro ing'eni governors oseng'iyo nodwa ng'iyo line up mage chalo nade. Emomiyo ka ne ng'iyo nominations ahinya ka luo kaka ncha MCAs gi odonjo office. To ne yudo ka governors oseloso line up mare. Kendo oseng'e jomo dhi tiyo godo ma magi joge. Emomiyo ka jakom wacho ni mondo MCAs gi moluong governor. Aparo ni ok nyal tiyo. Ba jakom no beto ok nyal tiyore. Samoro poko nwang'o briefing maber gima dhi e counties. Senators gi bende. Ni neno ka jatend piny William Ruto emowuok koko ni wabunge jokuoye kendo chande. Wabunge gi opogore gi senators. Koro wan kama tek jopiny ni kende. Mwandu matin man malo ka ikwalo. Mane ground cha bende ng'iyo ntere kaka inyalo kwale yo motimo ang'o. Iyo maber mondo ng'at ka ng'ato chwe agulu ni ng'ama dong' kohinyore ka en japiny. Victor. Ng'ama dong' kohinyore ka en japiny. Aparo ni nwatimo makosa kuom keto josiasa mondo telne counties gi. Counties gi nonego bedni wabedo gi managers. Ting'eni sama governor en jasiasa en ka tong'iyo kako nyalo keto interest mar party mare. Embe en gi interest ne nikech nyocho wa e Senate kubiro ka. Ogo kwano nito ka tiko tam na mar governor ntatiko. Kaeto gima liche moloyo Victor en gima waluongo gi dho ngere ni culture mar primitive accumulation of wealth. Ma ng'ato dwano bed gi mwandu ma bende oko need godo. In billion a day kasepenji bil tidwari tim nade? Ten go wiki ni ng'ato gero ot moke kata room ne moko to ng'ato achiel ni dwano bed gi helicopter adek. Achiel ni dwano bed gi ute abich karen. Ute abich karen gi pesa gi yae ang'o e pesa jopiny county kucho gi tenda mawuok gi. Tidha kachiel. Kayuche mimoso tiyo weche mang'eny. Koro ng'ato achiel ni akiano dwano los ndara mare moringe mana makende. Ng'ato achiel ni nigi ot mokie kata room mantie. Die counties ibiro yudo godo. Ng'ato achiel ni ute gorofni migere county te. Meke proxies ge mawuondore ni gero gigi to jogi gige. Kiny kowuok to koro EACC ywayo gigi kaka waseneno gi. Koro aparo ni problem maduong' en bedo ni counties nie lwet josiasa. Ket josiasa nigi interest margi magidwa ni mondo ang'o magidwa ni mondo gi achieve gigini. King'iyo weche kata mag ndiko mag tije counties, weche mag nepotism masamoro ng'iya competence mag jogi mikelo office gi. Gimachielo mantiere ka en ni mana kaka senators oseletwa down bende kaka MCAs gi bende oselet weche mag ang'o weche mag devolution gi down. Taparo ni kama japiny koro dhi rome gi jogi en sama koro yiero chopie. To japiny bende bedo twisted.
iwinjo ka mbaka moko samoro gore ni ka koro gik kama koro wadwari MCA kata wadwari ginene to koro nyaka party bedie gi duol. Koro party ka bedie gi duol to wang'iyo ni interest mar japiny ni kanye. Nikech Victor asewacho ni pile ni onge jasiasa majaratire e piny mamwalo ka. Jogi beyo ka pok ginwang'o gigi. Ere kaka wanyalo ng'iyo sani kwago kwani nyaka ncha devolution chakre omenda bilion adi mosedhi e county ma Homa Bay. Kigo wang'i Homa Bay bi neno ka chal gi gino. Kigo wang'i Siaya bi neno ka chal go omenda mosedhi. Kipenjo japiny, jopiny odhier magwonyre magipado. Mane adiri mantiere. King'iyo weche mag sani koro gidwaro ni mondo mimigi kaka ne jakomo wacho, migi primary to gi secondary school. ECD kende gi setimo gango. Ka koro governor ok nyal manage kata mana ECD ilu ango early education. Gige nursery ka. Mae makoro idwa miye tich mar jopuonj mar primary. Motamo nyaka TSC. Ka koro nurses emo migi temo gomo nyaka sani. Weche mag somo gi weche mag thieth mag ngima dhano mago weche ariyo mapek. Gi weche mag security emo security pod odong e government mamalo. Ka itimo makosa ni chaki miyo gi weche mag thieth gi. Masa moro obiro dwaro mondo mi weche mag somo. Magi gin gik mok nyal unless ni wabiro gi mechanism moro ma jok maditelo ne counties gi ok yiergi e yor mar siasa. Nikech samoket gi yor siasa interest margi magi keto mbele ema moyo koro ni neno Dombolo ne nyonore asego Dombolo koro ne nyonore seche ka to king'iyo ni to jopiny adi mako mithuolo be nyalo miel ni gimielo mor mar devolution gini ne mana jotelo ema mieleke kendgi macha ne miend jotelo emomiyo kinde mabiro ka bet wanyalo bedie kata mana paro weche mag virtual conference. Yes. Penja machalo mag America tinde ok ikaw dhano million achiel. Take stock about devolution gi virtual conference. Yes. Donge nyalo display gigi tidhi e mbui tiro ni Homa Bay magi mwandu magin godo. Moko chuno ni nyaka dhano makore lach tigi county moro. Kata mana makweni gima dwa chuno ni Kiambuka maonge yath. Dakteche ogomo to pesa ma jogi dhi budho go gi wendgi. To nitiere Homa Bay. Ang'o momiyo gi e mbui gi kacha. Mondo mi gilos gigi makata ka in America kata in kamoro tinyalo dhi neno ni kadhi Homa Bay kadhi Kiambu magi mwandu mantie my hotel manyalo dhi a UAE mochuno nyaka dhi kaw dhano gite piny tinde nigi lony bwana. Erokamano. Mia paro Lazarus Chakwera mano jatend piny mar Malawi. Ndalo moko jo BBC no penje ni to conference ni ne en mar virtual yo mango Ingereza kana. Ngato bende paro na VJ na penje ni to county assemblies is gitionadi no nge county moro. Ma Monday to Friday function mora ma governor nitie, speaker nitie gi MCS. Nime tok governor ko wuok ne to MCS bende wuok, speaker bende wuok. Ne jogi yalo sadi. The governor, MCS, the speaker are always together. Toke assembly. Gine liel, gine kunde nyombo, gine jok maya udi, mani teach magiti. Okmano 041. Akia ngatemoro na message ka. Okay. Koro friend gistio sadi. Chirni yao to kata gime use chirni maonge. Kapok yao chiro Victor, bergero chiro mondo dhano kik bede chuodho. To kuongigo kwani to ang'o mwandu mane mawuok mikeli e chiro ne. Okay. Erokamano. Sao ng'ado waka. Nitie bura maduong' ma kawuono timore ma bende biro loko kit siasa mar piny Kenya ka e kinde ni. PG mokelo kanyakla Kenya Kwanza kod ODM madhi nyime Karen KCB Leadership Center. Senior, ma en go kwano mar siasa koso loso piny Kenya koso dobedo ang'o? Are we in the government or we are working together in government? Them who are there. Mane penjo. Okay. Maidhi duok kanyo. Barapa ni maduong' moloyo. To maduong' moloyo bende en waket wang'o ne SG mar ODM be odhi yuoro. Koro luong korang'wa ne. Nukono kodwa riwre gi jogo. Apani gima duong' lich madhi wuok kanyo en ni jatend piny William Ruto. Okay. Nigi lek mage. Modwa ni tim kaka jatend piny mondo bet supported gi chike kata gi weche madhi mbele od bura. Aparo ni gidhi winjore ni to koa sani ma gintiere ni kapok gidhi e recess. Mapano nego gidhi e tarik September ka onego gidhi e recess. Yes. Gin chenro mage mag loso chike.
manyaka gitim manyaka gisir nikech Kenya Kwanza gi ODM nigi numbers mar kalo chike. Sapa ni mano gima duong' malich mabura ni dwa timo. Mar ariyo idwa urgi campaign. Ngeni by elections biro. Yes. To recess magidhie ni apani gidhi loso committees kaka jidhi campaign. Nikech iparo ni ema kweth makwedo mobalo gi sirikal kumoting'o Kalonzo Musyoka gere Eugene Wamalwa gere dwa pimo pek margi gi mar sirikal. So jogi dwa dhi loso, aparo ni gidwa dhi loso committees, jok madhi campaign Malava, jok madhi campaign Kasipul, jok madhi campaign Banisa, mondo gi retain gigi nikech kapo ni gidhi ombulu moyomb ja Kenya Kwanza kata ja ODM to bro nyiso picha marach. So mano bende ang'eni mbaka magede with goyo kaka gidhi timo campaign go. Kwa migi kmokarioge mapani itiere mesa. Ken mapio pio. Ang'eyo ni lwenyo osebedo ka nitie makagi kacha kalore kod bedo ni nitie jomoko mokwach dhok achiel gi winjruok mano bedo kinde ODM gi UDA to sama giromo kamano ang'eni ginyalo porie wach man to en yo mane ma ginyalo wuoye dwol achiel makata kapo nitiere gimoro marach to kibiwinjo dwol moko machalo mar Sifuna kata dwol moro machalo mar ng'ama chielo ma bende nyalo bedo ni wuoyo ataro mar gik manitie. To achiel kuom inchi neno ka nchano chu komiti ma unjere bedni neno ka okete tim winjruok mano bede kinde ODM gi UDA. Yes. Ma bende ka uno unjere bedni gibedo kod romo margi mokwongo. Kora paro ni gin moko weche ma bende gidhi porie wach mondo ging'e ni winjruok mane gibedo godo gi ma be ing'iyo ni gin mise motegno mar tudruok margi. Ere kaka ginyalo wuoyo dhok achiel mondo mi ginene oketgi e tim. Mana ka jai bende wacho ni sani ng'ato ka ng'ato koro pimo gich baren to bende oromo. Ahinya king'iyo yiero madundo mabiro tarik 27 dwe mar 11. Ing'eyo ni sani gidhi wacho gimiluongo ni ng'iyo ni ka duond bura mane man gi mbi. Mondo mi kik bed ni ODM ochungo ng'ato, UDA ochungo ng'ato. Apani gidhi bedo kod yieruok mar ni koro kapo ni en Kasipul to samoro kanyo en kama ODM mantiere kod mbi king'iyo kod sir lwedo. To ginyalo wacho ni koro kanyo ODM mochunge ng'ato wante wane toke mondo mi gibed ni ok gidhi larore ma samoro ng'ama chielo nyalo kadhe diere machwe gol gi ok e kwano kech njinjo ka Raila Odinga ncha ne wacho wuon ni winjruok margi no ong'iye mosekalo nyaka higa mag 2027. Koro nyisi ni samoro ginyalo tiyo gi mondo mi ging'o to ginyalo loso winjruok mane ma samoro nyalo keto gi kamoro achiel kochomo yiero mabiro. Chinjo ka bende Sifuna ncha ne wacho ni ento kamochunge kochopo kama ibiro some ni koro UDA gi ODM biro lando ni koro Sir William Ruto yiero mabiro to onyalo biro bolo ma ok biketo sei mare kata moro moko bilando ni mande winjruok manitiere. Koro mago gin weche ma ginyalo biro bede piny mondo mi gitudre kaka koro yor mar loso siasa mabiro nyime. Erokamano ya. Gavana. En campaign ma osechakore. Koro aparo ni kaka jowetega osewache jogi gidhi yie konyoyo. Koro ka giseyie konyoyo to gipiedho kaito koro gichako luwo lai ma ochomo 2027 to 2027 ni gidhi pimo pi gi by elections ma biro kata yiero matindo ma biro kaegi. Koro aparo na agenda ma gin go to no selosi. Koro gitimo gima kizungu luongo ni gi call their troops to order. Mondo samoro ng'ama nyo dwa wuoyo cha ong'e ni koro mae e chakruok riwruok kisiasa mar UDA gi ODM makoro gidhi chako wuoyo e dhok achiel. Gidhi chako wuoyo e twech achiel. Kendo gidhi chako loso ka koro gichako ng'iyo interest gi masa moro ng'ama onge ka ema koro gidhi chako ng'iyo to ere ng'ama biro tugo namba ne. United ini biro tugo namba ma to magi bi ng'eni e kinde gi mag keyo. Nikech samoro ng'at midhi we mondo dhi ochung'e siasa ma Kasipul ng'ato dwa ni obed relevant nang'o nikech role mi play sani samoro nyalo keti kama ber kibiro dwaro komi kata ndiere kom midhi dwaro ibiro pa chieng' no pari to imbi tiyo gi mondo ilos influence mari to kaka giloso bende ODM gi UDA medo sudo machiegni ka giikore. Koro kaka gimedo biro nikech king'iyo siasa ka siasa sama yiero biro to ntiere kaka wegute ntiere kaka duond buche gi joriwore. Koro mae gima kor chemist madhiriwo gi machako kelo gi wang' achiel maka by elections gi rumo by December to UDA gi ODM biro bedo ka koro gine twech achiel kendo giwacho dhok achiel. Koro mae kama wachomo. Erokamano. Wach mari mogik Gavana.
Victor, wach mara mogik tenore mana gi weche ma walose ni jopiny nigi ting' mar neno ni mwandu margi mokele county otigo e yo makare ma ok yor arietha. Nitiere bende governors ma bende maticho tamo wanyalo wacho to koro ni okwero ok pingi e kor gweng' maka jopiny gidiyo maka japiny moro nyalo neno ni project makama nokel to koro kidhi penjo to nino maka koro jomoko fuare e tie rangai Sangwenya. Nyawinjo ka panyako ywak gi nyinge jotelo moko ni ok tal ok pingi koro ineno ka maka jomoko kalo e gari moro kalo temo rangai to simu emigoni kitiyo tich maler to onge tiende buogo jopiny. Watia tich mowinjore. Accountability en mwandu mar mwandu modhi e county en mar jopiny. Omiyo kisebede public office to nyaka yie mondo penji penjo, nyaka yie mondo luongi nyinge, nyaka yie bende mondo kweri kaka midhi e marach mondo jopiny giko oyudi konyruok. Erokamano. Nyakor Perez. Wase wuoye weche mag telo mar kor gwenge kata devolution. Koro ting'en kuom jotelo to ting'e kuom jopiny. Kuom jatelo matiyo sani governor to kod jotelo mamoko ngero mar dulu wacho ni tim nie nyingi. To kuom japiny ma bende ikore koro mo higa mag 2027 iwacho ni ogwang' iriembo gi lawe gole gi joge duto kaponi ochopo kama koro ni fwenyo ni en ma ochamo gwendi ma ok onyawe kod kwe. Erokamano. Senior. Erokamano, an gi weche ariyo. Mokwongo adwa lose gi ogandawa. Buses mag school sama wantie iye kok wan nyithi sikul to onge insurance mora ma wan go. Emomiyo bedo gi malit sana kaka manyo timore Nyakach ni onge compensation mora kata bedo mana ni compensation okinya ng'eyo gi ngima dhano ma families go they yudo kowuok kuom insurance nikech buses mar school en mar nyithi school to nikech gimiyowa yot e wuoth adaherie ka bedie ni jood burawa ma winjowa ang'e ni sani to gin e bura current ang'e ni jok ma ting'o negi ndai jo offices gi neno chenro kendo winjo bro wacho negi adiberie ka nitie achiel kuom jood bura magwa manyalo tero paro mar chike od bura mondo yiene jogweng' sama gikawo bus ma sikul to bedie insurance moro ma ginyakawo kata mana mar ndalo 2 mondo sama masiro timore kama to nitiere yot moro nikech en gino malit ni ji 27 owito ngimagi to kata insurance madhi compensate families gi onge dhano ma pod ni hospital kata bed ni county ma Kisumo notimo maber ogolo waiver ne bills to ni onge kaka degitimore abe ni county okotimo mano bill gi dodong' e wigi so en kwayo mara ne jood bura magwa ni ng'ato tere a private members bill manyalo yie ni insurance omiye jogweng' cover kata mna mar ndalo achiel kata mna mar seche 18 kende mondo sama jowa dhi wuoth gi buses gi to gine gi insurance to jowa bende nyaka ng'e ni sama ine bus no insurance onge koro dereva nyaka riembo maber ubende nyaka udimbru sama une wuoth makamano. Mar ariyo en gimoro neno Nyakach sama ne Raila Amolo Odinga olor gi helicopter mare aparo ni nyaka koro jogo marito Raila Odinga to gi jo siasa gi jo hera gi bedie motang' nikech higni mar Raila Odinga ni godoge dhungruok gi tuo moruok gi dhirruok manya neno miyo jakom bedo gi wuoth matek nikech ochope nyasi odwano dhi obedie kuma nyasi timore to ji oluore mathoth to ng'eny gi gin ng'ato ma ng'ato ka ng'ato dwa bedo bodyguard ng'ato ka ng'ato dwa dhiro ji ni mondo nene ni ene moyawo ne jakom dara mondo picho make nyaka jo siasa madwa chung' to gi manie kombe aparo ni chenro nyaka koro ketie maler ni ka ine host mar Raila Odinga kamora mora mobire tiketo chenro maber ma kowuok e ndege kowuok e mtoka to wuotho mayom maonge ji moluore turi bro turo Raila Amolo Odinga to ok ber manyo cha neno eliel moro yo Alego Usonga
bende ndalo notimore. Hey. En ng'ama ji ohero mang'eny. To hereno ok onyiso ni koro dwa luore muthung'e ma kata yweyo ok oywe. Wuotho tame. Iyudo ka koro nyaka MP olokore bouncer. Ng'ama dwa chung' olokore bouncer dwa dhiro ji. Wakete uru chenro maber. To jogo mohero Raila Odinga samo biro modonjo kuma nyasi timoreno. Teka wan bedo gi nafas mar nene, mar rwake, to winjo gigo mowacho. To ka wawuok wate. En gima wich kuot. En wich kuot, to waketo ngimane kamarach. Je, gi 30 seconds, kami kete no MPs gi ema miyo rit mar Raila bedo matek. Nikech ka mjumbe obet rito Raila e tent, kech ing'eni sama wuok udhi romo necha en gi bodyguard 10 MPs ni mo obiro go mondo embo kelo go bimar gisangwenya ture machielo bo obiro gi sangwenya ne abich MP ni bo obiro kuri ing'eni MPs ga sangwenya ge ni e bathe kuri do mana kamiunji wache no aneno picha no kani ibole karwa kacha ok ober ne kichomiyo jakom tich matek mar wuotho gi ng'wech ma ok nwang' ka kikonyo beda kachacha ywe jakom biro to kotieko kech ubiro miyo koro jakom wuodhe bedo matek motamore kata mana koro biro kuonde moko ma onyalo bire mondo mi obudhie gi jopiny erokamano ahinya. Ma en gima onego wang'i anena nikech naneno kata ka achiel kuom governors mawuok e piny Luo bende ne chal ka gima gini nothung' ahinya. Ma bende ne ok onyiso picha maber ahinya. Aparo ni hie governor kaka president mar county ema onego bed ni bedo thuolo mokwongo mar rwako jatelo e nyasi maket kod manyo timore cha mondo kik obed gi tungni mang'eny ahinya. Wadimbre uru. Jakom ni wan godo higni mang'eny podi. Nitie kuonde mang'eny mwajo anene mwanyamose kik watim timaina manyane no weekend no. Erokamano ahinya. Ne wanyalo dhi nyime nyakore Mugajwang' to gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed mana kod giko mare. Mbaka to koro mogi ka kidhi e X mar Ramogi TV, Facebook, Instagram, kata kidhi e YouTube marwa. Mbaka pod dhi nyime mago gin yore manyien ma wanyalo goye mbaka nyakore Ramogi to pod kwa wegi ka ni mar pod wabiro teri bende Karen mar lemo ni to weche chalo nade kanyakla kod chenro ma opong' kod puonj gibedo gi ng'eyo mathoth ma bende wabro dhi nyime ka wamiyi kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV. Ka ok iwinje Ramogi FM, ka ok ineno Ramogi TV, ng'e no kotimore. Kaka waneno Ramogi kawuono, oriti masani nyinga en VOJ. Waromure pap chieng' Friday e kinde mar Harambee Stars dhi nyoro. Timoro machielo cha nyakore Mugajwang' gunde adi adek tatu koso nang'o. Oriti ma kawuono bedo kod odiochieng' maber nyakore Mugajwang' mopong' kod gweth ma Jehova Nyasaye. Yudo mo madonjre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa.
Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ti kod yo makare marito cham. Ti gi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Ti gi grams 50 kende mar Skana Super kuom gunia kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Ti gi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi olne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV.
ka unusie gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. koro onge kaka arus ni nyalo timre Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni nyakora Ramogi jwangi chenro mara mbaka oromo ma en chenro mabedo rango godo achiel kachiel ni konde mag piny Kenya to wache ang'o to mbaka magoyo kar ka wagerore goyo machal nade kaka Uganda dhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokio nyaka chisango wabed ka gi thuolo mag rango ni gin to gin gik mag maber timore kor gwenge ma opogore telo ni mokwongo nyakora Ramogi jwangi tiere romo mano mag jood bura mag jo Kenya Kwanza kod mano mag jo ODM okinyi makawuono manyakora Ramogi jwangi ochako timre aluora ma Karen okinyi ni makawuono en okanyo mano picha motelo okinyi ni kane ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Kithure Kindiki ochopo e romo achiel kachiel kendo oganda ne oyuoro kar kanyo karom gi moting'o jood bura mago mowal gi mago bende moyier motelo ne romo makamano ma iwacho ni kawuono kore midhi kongi e chenro giduto ne ginto gine yo machal nade wanya nena ne kanyo mokwongo kaka chenro no bedo kachiel koda kama thoth bende mantiere karka kaeto bang'e adhi biro ma en tielo mokwongo nyakora Ramogi jwangi chenro ni mara mbaka oromo kama dhi bedo kae ka waranga achiel kachiel mano romb jood bura mag ODM kod Kenya Kwanza mano ka giromo sani achiel kachiel kaeto bang'e ang' waduoka waranga ne jopuonjre donja mbalariany bende odiochieng' ma kawuono aduoko kod mano bang' nenane kendo winjo moko kuom wechego mano timore Karen motelo ne sani. The birth of those whom you have bestowed your blessings. Ya Allah, protect our leaders, protect our president and his deputy, and all the leaders who are here today. Ya Allah, give us the guidance that is required to move us forward, to move this country into future prosperity. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Nyakora Ramogi mano kaka ne ochako kanyo kod chenro no mar alam achiel kachiel kendo bang'e nitie weche mathoth mabende ne nitiere kar ka moting'o jotelo ahinya bende jatend kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wah bende ne oloso ng'eni tielo nogo nitie jotelo mamoko mabende ogoyo mbaka achiel kachiel kod oganda moyuoro e romo makamano mabende diponi ma en mar nyiso ni koro winjruok mar ODM kod jo Kenya Kwanza koro ongirore to ngirore yo machal nade wanya winjane kanyo kaka noloso kaeto bang'e na duogo e studio karka mondo mi wadhi nyime kod twak mabende wantiere go. Your Excellencies, if you allow me first to move this parliamentary group meeting, joint parliamentary group meeting of the Kenya Kwanza coalition parties, ODM, and Your Excellency, to also note that we have a number of other members
who were in the Azimio coalition, not necessarily in ODM, but who are working with us in the broad-based government. And we appreciate the presence this morning of a number of members from DAPK and WIPA that are here with us today, Your Excellencies. Your Excellency, I want us to move now to adoption of our agenda. We have 3 broad agenda items, which I will read out, and I will request 1 member of ODM to be a proposer and 1 member of the Kenya Kwanza coalition or affiliate parties to second adoption of that agenda. And our agenda is 1, presentation of the 10-point agenda implementation program by the team that is overseeing this, which will be done by Dr. Agnes Zani, who is the chairperson of that team. The second agenda item, Your Excellency, is a presentation of the broad-based government agenda on the state of the nation. And 3 is executive and parliamentary relations. And the last agenda item is any other business. And therefore ask a member of ODM to propose. Is that Catherine? Proposed by Honorable Catherine Omanyo, seconded by a member of the Kenya Kwanza. Maybe a man. I see the Honorable Wamombi Eric, member for Madera. Your Excellency, following the adoption of the agenda, we can now formally begin the PG meeting, and I want to begin by inviting the House leadership, as I said, since it's a parliamentary group meeting, to make very brief opening remarks. And I want to begin that with the leader of the minority party in the Senate, the Honorable Senator Justice Madzayo. We each have about 2 minutes of just brief opening remarks. Mheshimiwa Rais Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Baba Raila Amolo Odinga, Naibu Rais ndugu yangu Kithure Kindiki, nyote waheshimiwa wenzangu, hamjambo. Kwanza nataka kutoa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huu mkutano wetu ambao tuko nao hivi leo. Ni mkutano muhimu kwa sababu tunaweza kujumuika sote kwa pande mbili ama pande tatu katika Jamhuri yetu ya Kenya kutoka sehemu mbalimbali za kisiasa, ili kuweza kuona ya kwamba nchi yetu imekuwa na msimamo kamili wa kisiasa. Mimi nataka kuwashukuru sana viongozi hawa wetu wawili, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na vile vile Baba Raila Amolo Odinga, kwa mipangilio yao waliofanya ili sote sisi tuweze kujumuika hapa hivi leo. Maneno yote ambayo tutakaozungumza na tutakayoelewana nayo, na imani ya kwamba tutayatekeleza vile vile. Kwa hiyo yote tunaweka mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa hapa ili tuweze kufaulu. Fikiria kwa hayo machache, nashukuru sana. Asante. Asante sana Senator Madzayo. Naomba sasa nimwalike kiongozi wa wengi kwa jumba la Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Your Excellency, the President, Right Honorable Prime Minister, the Deputy President, my colleague, leaders, and all the people present, I beg to greet you all good morning. I welcome all of you to the PG this morning, the first joint PG of this wonderful team that is performing great transformation in our country. Your Excellency, since the coming together of your team and the team of the Prime Minister, Raila, leadership in Parliament has had a fairly easy time. It's still not easy because we have many other challenges, but speaking from our perspective as a Senate, a house that is sometimes very difficult
because of an elusive number called 24, which is not very easy to raise on many occasions. But with the assistance of colleagues from the ODM party, together with colleagues, I think when Leader Ichung'wah recognized all the parties, he forgot to mention our party, the party of Jubilee, that it is actually present here. It's good to recognize them. They are also a very formidable team for us in the Senate. They have a serious number of delegation, and they have been very useful to us. I must register my appreciation to you, party leader that is here, together with the entire team of Jubilee. Your Excellency, I want to say that this is a very important gathering. Last week, both you and the Prime Minister and even the Deputy President spent time with the governors at the devolution conference. And there are certain things that you said, which as members of Parliament, we felt that you are keeping not very good company for too long. And members were saying, when will we meet the President and the Prime Minister, so that they also appreciate things from our perspective as members of Parliament. So we hope today you'll also say something about governors after listening from the perspective of members of Parliament. Because there are certain things that you said, Prime Minister, which if you stop, then it is as good as telling us to go hard goods as senators. But it will be good to listen to your wisdom, because I know you have been around as a leadership for too long, and it was not for lack of useful things to say that you said the things you say. So we want you to persuade us, Your Excellency, so that we get to understand what is it that you feel we are not doing right as Parliament. In any case, many of the practices, including the not so good one, the people who we took over the baton of leadership from, they're in this room, including yourselves. So it will be important. I'm being told 2 terms to 2 terms to be on to the president. Nyakona mojang mano jatende kwith mathoth the Senate, mabende Senator ma Kericho, mano Aaron Cheriot oloso kanyo Okinyi ma kawuono en romo mosechako kendo dhi mbele Nyakona Mogajwang onge achiel kachiel yamo ka wayude bang'e ang'konwa kanyo romo kata gino magichope kare Okinyi ni ma kawuono. Aduogo ka Nyakona Mogajwang bang' miyo masani tielo mar ariyo cheno mar mbako romo kama dami thuolo mar mondo mi watwagi kendo winjane achiel kachiel twak kotenore kod donjo mag jopuonjre e mbalariany. Nyaka sani ochopo kama chal nade weche mag omenda mag sikul tichulo yo machal nade, school fees kod mamoko. Nitie machako donjo duchi makono kaka mbalariany ma Nairobi, mano the University of Nairobi Okinyi ma kawuono kama bende chenro mopogore opogore osechako timore Okinyi ni. Ang'waduogo ka kod mathoth kan ka kod jalony weche mag somo kendo jakanyo mar Elimu Bora Working Group mano Boaz Waruku mabende osedonjo e studio kar kachiel wakawiyo masani en saa 4:01 romo gi nus wakawiyo masani kikire mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Anatemo wacho ni kachako tiyo bachako bedo modich, ino kibinjo marach. Problem? Mana gima buro maber ahinya kuoma, nikech anadhi timo arus, to kabidoro ni mondo gona sim saka eno chanda. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi?
Kan chambi maber mondo igeng kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machini keno nyakora Ramogi Jwang' ma en tielo mar ariyo kendo wabedo kae ka watieko chenro ni mar mbaka oromo ayanga to warango somb mbalariany to ahinya jopuonjre madonjo mbalariany odiochieng' ni ma kawuono kamoko kuom gichako donjo ayanga. Nyakora Ramogi Jwang' ka gidonjo kar kan ka koda jalonyo weche mag somo wadakolo godo wechegi to mondo mi wapar tarik 30 dwe mokalo migawo mar somo nogolo milome ni nengo mano maga kos mitimo pogoro pogore mbalariany odok piny mar nengo machalo kamae. Nyakora Ramogi Jwang' jonyuol ne paro ni en gima dhi kelo fungruok ne oganda mamoko. Nitie omenda mamoko masanya bedo ni osoe iye kendo nitiere makelo pek ne jonyuol kata kodok ni gini bende ok okel ler moro malong'o. Jopuonjre donjo mbalariany Nyakora Ramogi Jwang' e kinde mokonu mana ni mondo mitim course mar medicine idhi bedo kichulo omenda matin mogik ma nyalo chulo en 14,000 mamalo mogik 75,000. Tiende nang'o ng'ama da somo medicine Nairobi, ng'ama da somo medicine mbalariany ma Moi Eldoret ichulo pesa marom nade higa achiel moting'o semesters 2. Tiende nang'o idhi bedo e skul e kindego pesa di madwaro mondo japuonjre obed godo. Arambe itimo Nyakora Ramogi Jwang' to bende jonyuol moko timo arambe kata weekend mokalo ka to gikiane arambe ni gidwaro pesa di. Fee nyathino luong Laikipia University, oluonge Kibabi, oluonge Kabianga, oluonge Moi, oluonge UN kata KU gi JKUAT. Ikiane omenda marom nade monego bed ni timo kar kacha. Kendo janyuol ijapuonjre ne chenro ni onwa penjo kaachiel koda ka paro mapono ni nitiere godo e chenro ni wan godo achiel kachiel. Bwazoru kwano gesto kar kaja kanyo mar Elimu Bora Working Group e wechegi mag somo. Sikunde yao odiochieng' ma kawuono amosi ni oyawre kendo machiegni e chenro ni mar mbaka oromo. Kendo amoso oganda wa mawinjo. Kamano. Sikunde gi yao kawuono ne jopuonjre madonjo hikgi mokwongo. Bende paro ni ikruok kata tudruok makare weche mawacho ni communication mawuok kuom mbalariany kadhi kuom jonyuol kod jopuonjre osetimre yo makare ma kawuono nyithindo donjo e sikul kaka first years to moko kuomgi yudo buok ni ero kare nitiere omenda moko mantiere kar kae mopondo kata kapok ado fee structure hie monego bed ni girango.
Erokamano Cleophas, mokwongo adwoko erokamano ni wanyalo yudo thuolo mondo wadiscuss magi mapiyo piyo nikech ang'e ni thuolo bende ok lach ahinya. Mar ariyo en jonyuol moseketo bidii mondo mi kata tek kata yot to nyithindogo kik dong dala gitergi skul. Mano is the attitude magombo ni mondo janyuol ka janyuol obedgo. To kendo waketo ni ka gibedo gi attitude no gi challenge existing systems. Mano gi challenge jotelo mantiere kor gweng kuonde duto te mondo mi ging'i ni nyithindogo sana nyithindo ma owuok kuonde madhier ng'eny kik nyithindogo lwar ni ok gidhi. Koro kech ng'eni August, end mar August kato gi beginning mar September kama kuro public university osechako admit nyithindo mondo mi odhi mbalariany. To gini en program ma ok ni sani kukupoyo sirikal ni sani nyithindo gi eki report. En gima onego bed ni giseng'eyo ni kochopo dwe mar 8 gikone to gichakre dwe mar 9 nyithindo onego bed ni donjo university kata mbalariany. To university funding inyalo paro ni President Ruto nokelo funding model moro manyien mano wuok gi fee structures mane madongo mano buogo nyithindo kendo buogo nyaka jonyuol ma Cleo nyaka sani agweth mana kanyo matin. Nyaka sani nitiere nyithindo moko ma kata courses mane giyiero kaluwore gi ni to bende janyuolna kata jonyuolna nyalo afford, affordability. Mano to wan kaka Elimo Bora nwakoni mano dhi mono gi bedo gi ratiro margi mondo mi giyud somo ma obuongo gi omiyogi. Kech ibro yudo ka fee structures mane okuongo golgo moko kaka kidwa timo medicine fee structure ne ni malo kabisa. Kato kamidhi konyigo iyudo ka ok ing'eyo. Ng'enygi odhi ni koro we wate marambe mondo mi wang'i kaka wanyalo punguza kata wanyalo yudo yot mar mzigo ne. Seche magitimo marambe no gima nafwenyo ni ikruok mane owuok mano bedo ni sirikal ok okonyo nyithindwa gi jonyuolwa sana. Kech gitimo marambe ka janyuol ok ong'e ni to pesa di midwaro. Pesa di midwaro mondo mi nyathi odhi obed e skul mar dak, mar chiemo, mar buge, mar tuition. Kato moro bende chakore e diere ka ni mar admission gi registration. Mwapani machaka ne Elimo Bora gi migepe mopogore odhi e court na ker to gi minister mar education nowacho ni gibro golo gigo oko. To waneno wabuok kaka nyithindo modonjo mosechako donjo University of Nairobi gokinyi giyudo ka idwa ni mondo gichul chiegni 23,000 kuonde mo inano ka nitiere moko midwa ni mondo mi pesa mano mar admission gi registration kendo ichak idwa ni nitie mandatory payment moro ni inoluongi mondo mi dhi tim education Kikuyu campus nyaka ichul ma. Koro pesa gi yudo ka kare gipondo gi nimo kanyo. To kaendi anaseyo ni sirikal nche ok okonyowa mondo mi oket nyithindo gi jonyuol gi sponsors kata well wishers makonyogi thuolo nikech barua mineno ichako somono. Barua no ing'eno gole tarik 30 dwe mar 7. Kawuono wan gi tarik 18. More than ndalo 19 bang'e. To kane ogole to nogole kisomo barua no iyudo ka PS Inyangala nogole mana kawacho ni tuition mar university odwok chien. Ting'eni tuition mono odwok chien no kendo keto categories ma tuition go odwok chien. Categories go ni kanyo kini inyalo fuono ne jowinjo bang'e. But categories go kane gidwoko ting'eni barua no otiek ka ok onyiso kata ng'at moyudo barua no nyalo we ni fee odok chien ofuong'o nyadifuong'. To kidhi tiyudo ka kare tuition no en a small component mar fee midwaro university. Kama kuri neno kaka uono mokwongo koni hele to kare kata registration bidwa no wachul. Ni hele kare nitie mandatory moro midwa ni mondo wachul. Hele ting'eni seche ma idwa ni mondo mi gichul no to kaluwore gi banding mane giketo cha. Ming'eni court from our side okonego bed ni wakoni banding no pod nitie nikech court nogole oko. But sirikand Ruto nokwayo mondo migi thuolo ging'i kaka ginyalo lose maber. To pok
pod barup Inyangalacha nowuok kanyiso ni kidhi timo kos makama tuition minyalo chulo matin mogik en ma kata minyalo chulo maduong' mogik en ma e semester ka semester. Mano ok kony ga jonyuol gi nyithindo ikruok nikech ing'eni mokwongo in ikia ni to sechego kare oketi e band mane nikech banding kapod nitie nikech koro ikia ni hele in kaka koro wache medicine ma koro University of Nairobi ikia ni in midhi kudwa ni mondo ichul 75,000 cha ikia ni in midhi dwa ni chul 14,000 kose ne michul 12,000 nikech mano be nitie medicine wacho kata ni preclinical to medicine koro poge mopogore opogore nyaka mano mar thieth mago mag lak mag jamni mopogore opogore nitie mag pharmacy tido kanyo ka gite girenj 75 maximum ka nitie jok moko machule kata 50,000 49,000 to koni ni en mane en mana diere 14 kata 75 kata na jo engineers ineno be kopognegi mana kamano to pognegi kata ing'eni barua no gol ni mane kaka gibro bedo to nyithindo report kawuono okia ni odhi chalo nade kata gima barua no bende ok wachi ni to ere kaka idhi dak ere kaka idhi chiemo ere kaka idhi ng'iewo buge mag somo nikech mago are key components. Nitie gik mang'eny ma nyathi mantiere skul kacha dhi dwaro mondo mi obed gi quality education. Yudo ka mago nopondo ma elimu bora to watu ing'ini kwa yudo gini to koni mondo mi watim an advisory role ma is insufficient. Chal ka gima ne gigole aruya mondo mi jopiny we ni fee odok piny. To king'iye to en a component ma kandalo machon. Our recommendation wakoni kandalo machon en fee ma ing'eni ni ichule uniform. Tuition ni chulo uniform e university. Ma semester ka semester ne yudo ka en 8,000 kendo mano ka en higa achiel to en 16,000. Nitiere the only category mar nyithindo mane timo medicine ka mane yudo ka nitiere charges moko manodugo ket e wigi matin but in a year na ok gikal 24,000 but nong'eyo ni help dhi miya pesa madhi chiemogo ong'e ni help dhi miya pesa madhi chulo godo accommodation to kendo accommodation no bende en accommodation ma ok ni malo gima onego be namedo kanyo en ni kata accommodation sani ma nyithindo ne donjogi giyudo ka minimum accommodation kaka University of Nairobi en gimoro chiegni 12,000 e semester achiel koro 12,000 ne nyathini dwa wuoro ni to ere kaka accommodation no odhi nyale nade nikech na ok ong'eyo Cleo ang'eni kata in kidhi e university in ichulo accommodation pesa di en 2,750 mano semester achiel to nitie moro mana chulo 1,500 mano kana donjo koro winjie to mano ing'eni gigo dhi to mag ing'eni assets mag state yani gin kuonde mok goye ohala kuonde monego be ni nyithindo yude konyruok ma wakia ni gin ng'a moneno ni koro pesa ni mondo mi oter malo kamano mag gik mathindo manyicho nego be ni iloso kendo igolo gi oko nikech moko kuom gi bende bozoru ku kirango kaka mana chulo siling 2,000 mano hostel mana ntiere sani chulo siling 10,000 e semester chela medruok moyo siling 7,500 kanyo kitemo range mane chulo 1,500 sani chulo gimoro 5,000 giwie mane semester ka semester ndiye japuonjre moro kae mawacho ni okone ni ochul siling 23,000 250 mar mondo mi oyud accommodation mare mano mar thuolo mar higa achiel makopogi en gima biro siling 10,750 e thuolo mar semester ka semester ikini magigi duto timre Helbo leo poko donjo Helbo sewacho ni gionge pesa maiso ne gidhi bedo ka giserve jinade first come first serve jok moro application gi chon mokwongo bedo thuolo mar yudo pesa machalo kama en digni ma jopuonjre ne paro ni ok wadhi rado godo ahinya girado kod gini kinde mani kono gini new funding model ema dhi konyo tieko midhiero makama dipo ni koro gilware pi gilepgi sama gilose kata jonyuol nigi chiedh nade mapek gima kendo ok mora ahinya ni nyithindwa gi iketo negi system moro kato gine pigs itemo kodgi ing'eni system ni dhi adhiya mbele jok mabedo frustrated nitiere kata nyithindo mawuok e mbalariany sani dropouts nikech system no
ng'ama luwogi onge. Omiyo nyithindogi kamana kaka iwacho adieri gilwar e pi gi lepgi nikech kar mondo mi ne higher education department bed kod vice chancellors gi university administrators piny mondo mi giwinjre kendo gindik a circular malong'o ni kopo ni gima kama timore kaka chudo gikoni sache masani giwacho ni chudo mar admission gi registration go onge ang'o miyo gibedo charged matiende ni onge winjruok moro manoket ma ironclad yani ma clear ma ka ng'ato kalo to ng'e ni mano odhi tok chik. Omiyo weche ainago omiyo dhi miyo nyithindo dhi bedo gi digni mang'eny. Inyalo yudo ni Cleo nyathi moro nyalo bedo ni noluongo Arambe oyudo kata na siling 18,000 oneno ni pesa ni tin mokanyal dhi godo kato en pod orito ibiro yudo ka nyathi ainano obiro koni kare we mondo mi gini odeko an adwa defer program na mondo mi achak higa manyien to gi kaka waseneno kaka somo dhi mbele to gi economy mambo mag economy bende dhi mbele chal ka gima increments gi dhi medo mana dhi mbele adieri this is the time monego bedni sirikal kowuok kopitia kwa mar CS to gi PS CS Ogamba to gi PS Inyangala nikech en ema in charge bara education onego bedni gi sani okonego bedni gingol ni kuonde moko gibedo piny mondo gigol ka en communication moting'o kuonde te midware pesa e mbalariany magikoni ma nidware pesa ni wagolo oko ma nidware pesa ni nani malo waduoge piny kama kato pesa mar help monego bedni miyogi help en mar loan en hola onego bedni gisenyiso nyithindogi maging'eyo adier tinde kaneno nyithindo chope college chope universities ni to ging'e kata ni hola chalo nade. Cleo ana kao boom kata iluongo ni help mokwongo Kisii mane nitie Kenya Commercial Bank akawe kapok anyono mbalariany akawe bi pesa ne machaka atiyo godo e transport kadhi godo e mbalariany mate ni kele chon kech university ong'e ni nyathi ma kama oseluonge course ma kama nyingi nitiere list ok ni ka ng'ato dwa chako paro ni to dhi timore nade bagni mantiere kani akia ni gin jok madwa keto gikoni gidwa kelo change for the better but change ka okikelo kipange maber to dhi hinyo ji kich sani osebedo ko hinyo ji higa mokwongo sani higa mar ariyo higa mar adek ineno ka omedo mana hinyo nyithindo gi kaka gidhi mbele kich nyaka gichak implement 2023 2024 no dhi ma 2025 ni higa mar adek ne tiyudo ka onge kamoseriere kata matin gini dhi kendo ng'ikruok kendo gini dhi miyo nyithindwa mang'eny ma bith monego bedni dhi tiegore ok kata e mbalariany kende kata na TVET ka idhi yudo ka gidhi koni kare we adhi amanyane kama anyalo timo gimiluongo na apprenticeship cha ni we puonjra tich ka kayudo gimoro matin ipo ka chieng' akonyorago nikech kumidwa nadhiye cha to onge kama dhi yude pesa madhi konya kato kendo support bende magwa ng'eni nyaka wawuoye wach mar bursaries moko minene kigolo ka jotendwa go onego bedni gin mbele mondo mi gimbe gikony kata nyithindwa madhi e mbalariany ka ging'e ni nitiere gidhi golo negi kaka bursary no onego bedni kaka sani en wach mane gisetieko chon kech nyicha ging'e ni nyithindo donjo ok ni nyathi moluong para ni nyathi moluong Pwani University to wuok Busia kodhi kuro kato kokiluonge ni ringi duogi koka wagolo bursary forms mondo mi ifil Pwani University midhi Busia one way ikaw bus kikimany weche mamoko ka bus ok en pesa matin ne siling 4,500 to kisetieko mano kendo chako dok kato bursary no chieng' ichaki dhi yudo ka omi bursary mar 3,000 transport midhi go midok osekalo pesa no mang'eny omiyo nitiere yot monego bedni jotendwa konyo godo nyithindo to gigi onego bedni timo gi chon kik watim gi ni sani koka gigi odonjo koyowa
Erokamano nyanga duogo iri mondo meru wach mugi kotere kod chenro gi duto to yene asani nyakora muja mondo mi walok tangane warangane kama ne wantiere kinde mokalo ogai mar ODM Raila Odinga loso e romono mano mar jo ODM kod jo Kenya Kwanza wanya winyane kanyo kako twak mae wacho ni kama gigure mise margi motegno e weche gi mano mar twak achiel kachiel e kindgi kaka jo broad based ne gidhi bedo ka gitiyo yo machal nade wawinjane. The leader Kimani Ichung'wah referred to the Constitution and told me the issues like NGF and and Senate oversight in the counties is in the Constitution. I want him to cite to me the section of that Constitution that he's referring to. Because as you know, I was very involved with the Constitution, making Constitution of this country. And at another time, I would want to bring Professor Yashpal Gai, who was the leader of that Constitution making. And we went through very many issues. We had committees in Bomas of Kenya dealing with various segments of that Constitution. The executive was one. Legislature was another one. Judiciary is another one. Devolution, other committee. And devolution was very contentious because we had very many people who did not want the devolution because of what had happened at independence. As you know, we started with the devolved system government, Majimbo. The foundation of Majimbo was actually contentious because it was ethnic-based. The colonialists and the settlers had actually instilled fear in the people that over the bigger communities, the bigger tribes at that time, the Luos and the Kikuyus, we lord it over the smaller tribes. And thus the smaller tribes needed to safeguard themselves by creating regions and powers so that they can be able to be protected. That was the basis of Majimbo. And it was a very lengthy discussion at Lancaster House. So KANU accepted Majimbo in London, but with the understanding that they would change it after the independence. So after independence, KANU actually started to frustrate Majimbo by not remitting funds to the regional governments. I want to refer you to the Hansard in the Bunge. There's a motion that was moved by the then leader of opposition at that time, the late Ronald Ngala, of censorship of the Prime Minister, the Jomo Kenyatta, because he had refused to release funds to the regional governments. You need to read that debate. Ngala moved it, it was seconded by Masini Muliro, who was the deputy leader of the opposition. And then KANU, of course, responded. First Jaramogi, Oginga Odinga, and then Tom Mboya responded to that motion. The motion was defeated, but that debate actually is very historical. And I want to refer you to it. Go and read what it said. Eventually, KANU, of course, had to fold up and dissolve, and then eventually Majimbo was also dissolved through a constitutional amendment. And then what happened was what? They created a Ministry of Local Government, which was given a lot of powers. Minister of Local Government. So the Minister of Local Government became an executive minister, just like a Minister for Finance under that constitution at that time. Nyakoromo gi jwang mano gai mar ODM Raila Odinga oloso kanyo alwora mar Karen kama romo mar jo ODM kod Kenya Kwanza mag jod bura dhi nyime yang wakoni mano gi kuku mare weche manyien maga
migago kagi kacha kod mano mar rameny piny kawuono kod oimore e weche manyien. Wachopo kama wade tieko Boaz Waruku kendo kwantiere kata ka wadok e weche mag somo mbalariany e kinde magine timre ochalo gacho kolo mosewuok gine mondo mi odug chien dhi bedo matek kata buche mak yo machal nade kata marom nade sane nyithindo dong kama gidhi e sikul juma mantie ni juma mabiro nyaka tarik 2 kanyo dwe mar 9 por gidhi bedo kata ka gidhi gini nyalo rese yo machal nade nikech jonyuol dwaro ng'eyo nyathina tero skul juma manyien aigre gi fee marom kama kiki chop Nairobi ka tikone nyathini pok ochula accommodation mar 22,000 tini onge kata kode jogwenge mogo arambe anyuola ubiro kumora achiel to kichopo kata target mar 20,000 kod 3 kata 20,000 samoro mano kende gi michoko to the registration te modong puntiere karka rest walk ni no bi adiere kosen mana gi merito ka duk jawar mwageno ni buchopo duk jawar biro chopo kaka kichopo kanyo no to ikruok to gi rwako nyithindwa gi eki embalariany gi TVET makuro gidwa chako donje the next 3 weeks en reporting ni mabiro bedo katimore gimo nengo be ni timore right away pesa ma help nyicho kwayo mondo mi omegi gikony godo nyithindo gi onego be ni nosechiw kendo gin godo e agulu gi maksani onego be ni ging'iyo list go te kato ging'iyo kalenda mar reporting ne university mbalariany ma Nairobi nosechako mbalariany ma Maseno dhi chako chieng' makama mbalariany ma Murang'a ma Pwani gi kuonde go duto tetete nyaka Garissa dhi chako kama koro list cha gikawo to gikone okay nyithindo gi eki wamegi pesa no nikech pod gi kwamo e gima giluongo ni the scholarship chaendi mar the higher education fund component mane chiwo no pesa no bende onego be ni keto kanyo nikech dire gikone nitiere increase mane nyicho kete budget to an kang'iyo to an increase ma is less than 3 billion an increase ma adi kopo ni na gidwa ni mondo mi gimi nyithindo gi scholarship malong'o mondo mi gigol the mzigo e wigi cha onego gi revisit mondo gi ng'i kaka inyal ket kata supplementary moro mondo mi omed pesa e wi nyithindo to gi mbalariany magidhiego nikech sani ng'eni ng'enyne awatemo ng'iyo mana pesa ma nyithindo gi dhi bedogo the funding mar students ting'eni sani pok wachako wacho kata ni to bende mbalariany gi be gimbe gidhi yudo pesa ing'eni gin be onego be ni nyichosemigi kata pesa ma gichako godo ikorego motegno diere Cleo ing'eni kuonde ma nyithindo tiegore technology ma gitiyogo midwaro ni manyasani gik makamago dwani gigo onego be ni timoga chon universities go kata mbalariany go pok oyudo pesa sani to nyithindo to sedonje to ikoni the lecturers ting'eno ikore mar puonjo to gin ka gidhi puonjo to giyudo ka onge ikruok ainano mano bedo matek omiyo ker onego luong jogene mantiere e department mar higher education ka CS bende obedo kanyo mondo giwinjre ni ere kama wuoche ne inywago nyithindo gi nigi tabu sani wamigi pesa no kaka ne koto wacho ni banding moro maniketo cha en discriminatory giyie ni banding no en discriminatory mondo mi mago kik gidhi godo mbele ni pod gitimo appeal wan mane kwayo mwanyalo bedo godo ket yot mondo nyithindo te odonji sikul nikech mane mor oganda wache ni gweng' bende ogolo jambalariany moro kik somo ti kodo kaka mano mar thiro kata mar chungo chenro makamago mondo dhi mbele agunero kama na inya Boaz Waruku medo kod wang'e ni thuolo ne chok en tok mapodo dhi bedo godo juma ni mangima juma manyien podi ka nyithindo bende donje sikul wabedo thuolo matwak e malach akora mujangi bende bedo kodwa Aruki nyaka sani agunero kama na inya wara duche makinye chenro mar piny kod mbako romo weche manyien mamoko kod chenro mamoko mag Ramogi TV biro ni odiochieng' ni ibed kod duche makare na tae chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanyo kor mukeo nyaka sango orit masani.
Yudo mo madajre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. Ng'i cham magi kinde ka kinde, kituang maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik ikethni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGI with confidence. We go. Let's go. Penja laktar ko kalera Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.